kanyakla koda matron margi. Kineno kaendi ingeni jaod bura ma Seme James Nyikal mabende kinde machien nenga jagoro mongirore bo migao mar weche go mag thieth. To sani bapani ene committee mar health mag weche mag thieth. Owacho kaendi ni mana kaka hotels kata mana kuonde go eko mag hotels gi ekige onego bed ni skunde bende ichako ng'i kinde ka kinde mana gima nite maneno wacho niya migao mar thieth ochakane na ng'iyo ni to gik michamo kanyo chalo nade. Gik michamo e skunde chalo nade mana kaka hotels bende isiki ng'iyo magisiko gi ng'iyo ni to bende utedo ne oganda gik makare iwinjo. Koro mana geno marwa ni weche makama samoro ngene bende ber kiwacho tikete tim dongi. En mana geno marwa ni koro okenge mabende koro jod bura mapacho kaendi bende koro wacho gin weche mabende biro bed ka ikete tim. Solomon Atito wachni mogik watieko gazeta ngene dochieng manyoro bende ne nitiere adhula sibido ka dhi mbele. De weche nango weche gimenyien weche mogik. Aparo ni gikanyo bende amba duoko erokamano. Pod jo aganda wa odhi mbele koda neno Ramogi TV. Weche tuke makawuono wangu tieno ka nitiere tuke mabecho. Mano mane? Kama Manchester United. Wang ne nyisa vela ni pod gin nyithindo. Ang'eni njamani motegno. Kala mwana kamano tuke makamago biro bedo kwa kete wangu. Solomon Atito wagonero kamano kombire nonro mar gazete okinyi makawuono. Nyakoro mgajwang en geno maro ni iwinjo weche hinya kuku mar weche mabende nwa miyo pek gin weche mabende wabiro bedo kwa luoni odiochieng makawuono weche mabende biro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre saa 7 mana weche manyien mag migago. Gazete momore kin Daily Nation gi The Standard de nyao parni thor weche mopogore pod nitiere gazete ariyo gi kotendo kod weche mago hala weche matimore pinje maoko bende wantiere gi weche mag tuke bende mopogore kanyo. Koro ko ni do tholo wanisoma gazede market kod mage ano kanyo ka saa oserengo dakika apagadek tok saa 1 mar okinyi nyawadok leo faso luo chikore makare gi twak mokwongo e chenro mano mar penyo okinyi makawuono dwaro ng'iyo chal mar KOP ahinya county ma Kisumo to chalo nade tingeni mar Nyakor Mgajwang yoronwa ote chakre sade kintere county ma Kisumo ka bende wadhi bedo gi jata chenro maduong' mano ma Kiwasko e county ma Kisumo kik dhi mabor. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj kawagoyo sigandwa en adieri ni pigni kamiyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un gin to wan. Ngeso ka ngeso saa 1 gi dakika 45 otieno mana Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Nyakor Mgajwang ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie asepuonjo ji ariyo no. Parni
chenro mar poko pogore nyakoro Mgajuanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyayude pi to gi kama ikete pigno. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie jamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kike baji goi bang masira yudo kumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487 *4# mondo mi yud bima boda. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, Japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani, kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana Ramogi TV. Semana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kai kabisa. Kidonjo fu ma serious ikite ngoma oake. Under the pressure, yeah, Kete manaka kod Papa Vic, ngoma wake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo, nyaka sa 12. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Rambana, urara.
Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya kaj nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta Brogoni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gimana pando okibe yudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to in okibe yude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuontre wuonda kae to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Injili kelo mor, injili kelo kwe chunywa. Kendo injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung' kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e injili ngima. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Gigo mar piny. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wadwaro chung' motegno. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto, wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce nadhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, Kikibaji Goi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso saa 3 otieno e mine wacho. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko.
Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Ramogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Okinyi wajaber nyako Ramogi jonka moro menjo ki machiegni chenro mar piny twak mokwongo montirego ka sa osekalo dakika 26 tok sa 1 mar okinyi wakelo ni twak mano koro ka dhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Keyo pi maler, chal mar keyo pi maler e kaunti ma Kisumu ochopo kar kanye. Okinyi ma kaono wantiere koda mano managing director mano mar kambi mar keyo pi e kaunti ma Kisumu, mano ma Kiwasko mabeno wature godo okinyi ma kawuono mondo miyo lernwa ne mathoth ni weche matimore kaunti ma Kisumu gi to gitimore kanye. Mano Thomas Odongo wadabedo kwato kod nyako Ramogi jwango odiochieng' manyoro ne wayudo thuolo mar twak kod mano jatend migawo mochung' weche mag thieth e kaunti ma Kisumu, to gino mano leronwa bende e kinde moro kowacho kanyo ni nyaka sani nitiere moko maponono ni kalo iwacho ni chilo moko manya bedo ni donjo e pi, mano manyalo bedo ok nyalo bedo kata filtered kata filtration process margi kata yo mar lero pi. Chuodho moko kata lowo moko nyalo bedo ni wuok kacha. Tiende en ang'o? Keyo pi maler e kaunti ma Kisumu bende ni e yo moro makare. Pigno owuok kanye? Ithiedhe e yo machalo nade? Pi ka itiyo godo oti gi pi mawuok kanye? Pi mawuok e aore, pi mawuok e nam, pi mawuok e taps. Bende taps gi duto nitiere kod pi koso oyo. Okinyi ma kawuono nitiere kod manager mano managing director mano mawuok kacha e kambino mar keyo pi e kaunti ma Kisumu ma Kiwasko, Thomas Odongo. Thomas Odongo ka in achiel kachiel e kaunti ma Kisumu oyawre Kisumu ochiewo e yo machalo nade. Ng'eni ang' wayudo thuolo mar twak kodi mondo mi ilernwa ni gik mantiere kanyo to biro ni e yo machalo nade. Ikona kanyo ni kapok wayudo thuolo mar tudre kode nyako Ramogi jwang' weche gi duto osebedo kacha koro wakelo nigi achiel kachiel ka sani bende koro wakwayi mondo mi chak oronwa ote kochako sani nyaka giko ijadak e kaunti ma Kisumu. Ote mari en mane? Mano kotenore koda twak ma wantiere godo okinyi ma kawuono mondo mi wabed kod ng'eyo. SMS line wayawe na 3600. Ka iluwa waga achiel kachiel ka intiere Facebook wagoyo mos ni mar sani waonge achiel kachiel e Facebook kacha, wantiere achiel kachiel e YouTube mar Ramogi TV. Kanyo nyalo yudowa achiel kachiel mondo milu chenro ni kapo nono iwuok ine wuoth intiere kanye yudwa kacha e Ramogi TV YouTube. Kaito bende ka yudowa achiel kachiel e mbui mar Citizen Digital yudwa kacha kidienjno mar live. Kichope live kanye mitudri kodwa tikono wani in koro iyudowa e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono wadhi bedo kae kodu bende mondo mi wapachi kotenore kod wach mar keyo pi maler e kaunti ma Kisumu. Wantiere kodi kanya kwa Ramogi jwang' koro okinyi ma kawuono wadarango koni kata ni wantiere kata kod managing director mano e kambi mar keyo pi mano ma Kisumu, mano Kiwasko, mano odakono okinyi ma kawuono ni Kiwasko kacha cha to pigni gike yo machalo nade. Mane gi modarango ne odiochieng'ni ma kawuono kata kodoko ne wantiere kod achiel kachiel e kaunti ma Kisumu mano Thomas Odongo. Thomas Odongo kora kiake nyalo yude achiel kachiel ka intiere kaunti ma Kisumu. Wada mana mondo mi wachak twak kodi ka intiere karka mano ka wan kodi achiel kachiel. Thomas Odongo oyawre Kisumu kanyo to ochiewo e yo machalo nade ni mar koro nyaka sani wada mana ng'iyo ni chenro mopogore opogore biro ni ka intiere kar kanye. Nyako Ramogi jwang' kata motelo ne ma ote ne wakoni kata mondo mi chak orogi gise mana donjo kendo koro sani bende ote nitiere kar kaka kori koni kata ni pi mawuok Majito wacho ni sani karibu 1 week onge. Haya mano ote mantiere kar kanyo bende Atwech Nyandori wacho ni giteme nono wach pi ma Kisumu ma jo Kisumu ywak ni pi wuok e tap kochido chuth. Mane gik moda bedo kanyo ka warango okinyi ma kawuono. Wantiere kae kod Thomas Odongo. Thomas Odongo
oyaore kendo machiegni mar Ramogi TV. Nyiga Cleophas Locha kelo ni chenro mar rupenyo kiny maka uono wada mana rango chal mar Kiwasko, chal mar KOP e kaunti ma Kisumu ni ochalo nade. Oyaore, Kisumu chio nade? Oyaore, Kisumu chio maber, aneno ka weather ber kendo chieng' osechako rieny maber kabisa. Kawuono wada lose weche mag KOP e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani miwa ne chal mar wach. Bombe duto nen lek mar telo mag kaunti ma Kisumu mokalo gi masani mondo mi kaunti ma Kisumu bed gi macham wacho ni running waters mantiere taps mopogore opogore kata pi maler mawuok e tap. Nyaka sani okenge mage ma useketo kata kuonde mage ma usechope gi chenro machalo kama ma KOP maringe tap e gwenge mopogore opogore kaunti ma Kisumu. Inyalo mana lero noa Thomas Odongo chaka gima weche mag tudruok ok chope yo makare. Kaka sani inyalo winje, inyalo mana kona ka iwinja achiel kachiel koro. Awinji. Ero kama na inya. Nyaka sani chenro ma kaunti ntiere godo ma KOP e ute mopogore opogore kaunti ma Kisumu osechopo kanye. Tap water bende ntiere e udi kaka ne ugeno ni odhi bedo kochopo kata higa ni kata kinde mabiro usechopo kane gi chenro machalo kama ma KOP. Sani anyalo wacho ni wasedhi maber kaluwore gi mipango man wasebedogo e strategic plan marwa marumo dwe mar June. E plan marwa no plan ni wabed gi coverage mar 87%, lakini sani wasechopo 89%, mano tiende ni wadhi maber. Koro e coverage area marwa wan gi kuonde ma waserve maber 24/7, to nitie kuonde ma are underserved, pi nyalo chopo lakini pressure ok ber nikech population increase. But wan gi mipango mar underserved areas, watimo augmentation, watemo medo size mag pipes mondo areas go bed served. Areas mapok wa serve the 11% modong be wan gi marketing plan mondo wachope areas go te. Mane mpango ma wan go mar pi ka sani. Kaluwore gi treatment plants magwa, wan gi 2 treatment plants, achiel en mwagolo pi e Lake Victoria to mar ariyo en mwagolo pi River Kibos ma waluongo ni Kajulu treatment plant. Kajulu treatment plant gi Dunga treatment plant, mpango mane wan go nowacho ni wan gi pi moromo Kisumu nyaka higa 2030. But sani uneno ka climate change otimo koro wan gi paro mopogre nikech waneno ka ok bichopo 2030 nikech ndalo ma chieng' rieny, River Kibos flows bedo matin kata otuo kabisa, koro ok wanyal abstract pi. To koro jok ma serve from River Kibos suffer ndalo ma chieng', ndalo ma wan gi drought. Kwa duogo the other abstraction point ma end Lake Victoria, uneno ka pollution sani affect Lake Victoria ma seche moko the quality of raw water ok ber ahinya. But waseketo mpango in place ma kataka raw water quality no deteriorate manade, to watemo matek ni pi mawuok e tap en pi maler ma meet the standards mag regulators. Erokamano ahinya. Mano Thomas Odongo, mano jatatije maduong' bende karkacha e kambino mano mara Kiwasko e county ma Kisumu. Iwacho kanyo ni ntiere kacha treatment plants ariyo. Kata kapok ochopo kar kanyo, awakwayo mana mondo mi lernwa kendo. Kiwasko umako gwenge maromo nade mano kerango gwenge makaluo. Kwa wacho kacha ni un mane county ma Kisumu kende kosu Kenya ka kuonde mamoko. Konwa mana kama uchopo nyaka counties mage kaponono kata sub counties mage ma ukwako e county ma Kisumu. Uchopo e counties machalo nade? Wacho ni county ma Kisumu ponono, sub counties mage ma ukwako kaka jo Kiwasko nyaka sani. Sadi coverage area mar Kiwasko and the city, this area mar city, but ntie kambe
moko ariyo ma wa manage to gi serve kambe ariyo go serve the peri-urban areas. One gi Nyanas must have area ko chakre gi Ahero, Sondu, Moroni. One gi Gulf must have Kisumu rural, Maseno area, Kapuonja. Koro wanyalo wacho ni wantie footprints wa ntie e county mangima. Coverage mana wacho no en mar city nikech Kiwasko en license mondo serve population mar the city. Koro the 89% en mar city, but kwa the county mangima to ok en 89%. Nyanas nigi treatment plants ariyo, achiel ni Muoroni, achiel ni Sondu. Gulf Water Services to be nigi treatment plants ariyo, achiel ni Kisumu rural, Reru, to moro ni Kapuonja. Koro treatment plants go to gi boreholes moko be are under those water service schemes. Watemo mondo wa cover county te mar Kisumu. Erokamano. Erokamano ahinya Thomas. Iwacho kanyo ni nitiere kuonde mopogore opogore kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. Mano bende makelo waitwa kwa maduong' ahinya odiochieng' ma kawuono. Ote mosechako donjo kae. En ang'o momiyo un kaka Kiwasko ka ukeyo pi e boma ma Kisumu nikech mane kama untiere jodak biro kod ywak odiochieng' manyoro ne gioro ote Ramogi TV ka uno pod gimedo oro. En ang'o mamiyo pi chopo e tap ka olil chuth? Thomas Odongo, ka iwinja, en ang'o ma nyalo miyo? En ang'o ma nyalo miyo kambi ma Kiwasko? Awinji. Inyalo mana dhi nyime mondo iduok penjo no. Awinji maler. Gima nyalo miyo seche moko pi nyalo chopo e tap ka en gi rangi mopogre kaka wadwaro. En mani seche moko wan ga gi routine maintenance. Mano is one. Mar ariyo seche moko ntie burst ma pio iwinjo ka pipe omuoch to pi pukore. Koro mano nyaka wakaw thuolo ma watim repair. Bang repair mar burst seche moko yudo ka ntie chuodho kata chilo moko mano osedonje pipe. Koro yudo ni kwa resume supply kata kwa flash line to ntie chuodho moko ma bochopo nyake tap mar customers. Mano is one reason. Mar ariyo seche moko be yudo ka wantie ga gi valves moloyo e main pipes wa madongo. Koro valves seche moko nyalo kethore to chuno ni nyaka wa shut down the supply mondo wa repair the valves. Given kaka size gi valves madongo seche moko ka wa time thuolo mang'eny moloyo kaka one go customer service charter, our promise to the customers. Bang kwa setimo repair kwa replace the valve kwa duoke tiyudo ka seche moko ntie ingress mabe ose donje e pi. But watemo ga matek ni bang repair wa flash line, but seche moko kata kwa flash tiyudo ka ntie moko manose kalo to mago bo chopo a customer endpoint. Koro a customer endpoint. Koro mage reasons nikech seche ma tuch kata pipe barre kata wa loso valve to yudo ka mago part of maintenance. Yudo ka chilo moko nyaka donje pipe to mondo watiek chilo ni to wa flash seche moko wa flash wawe ni koro wase flash maber kineno pi to ler kare moko no seringo modonje I pipe. But mago gin rare occurrences. In most cases watimoga repairs to pi duoga kaler. Adwa lero ne jopiny gima notimre chakre Friday last week e pima Kajulu ne wantie gi valves ariyo, achiel 24 inch tomorrow 6 inch mano kethre. Koro no chunowa ni nyaka wa stop supply mondo wa gol valves gi bed
repaired eka waduoki. Ka luore gi pango marwa nwang'e ni tijno dhi kao seche 6, lakini tijno no oyware mokao seche 16. Koro ineno ka supply nwaloro supply for a very long time, or more than 16 hours. Ma customers ne onge pi within those 16 hours. Koro kanwa resume supply, nikech koro customers ne suffer. Bank flushing to resume supply. Unfortunately, ingress kata chuodho kata chilo mosega accumulate a pipe over time. No ringo ma ochopo a customer endpoints. Catch up Monday, ne wase flush most of the lines, ma situation obedo stable. Kaluore gi kaka team resani, sani wan gi isolated cases, ma our quality team is on the field, just flushing the lines at the customer points. To gima important, any customer koido ka pi olil, to wa advise ni mondo owe pi run, and then it will obobedo clear after some time. The other thing, and quality. Pigno NP mothiedhi. Pigno nigi chlorine moromo ma kantie gimora mora manyalo inyo health ngima mar dhano, to pigno NP maler enana ni rangine ema opogore nikech chuodho manodonjo, but NP mothiedhi manigi chlorine ma is able to treat or eliminate any health hazards manyalo bede pi. Erokamano. Erokamano ahinya. Kinde ma iloso kar kanyo wang'e maber ni nitiere gik mathoth ahinya mosebedo kata katimore achiel kachiel bende county ma Kisumu. Inyalo mana leronwa bende Thomas, ni en ang'o manyalo bedo ni timore? Nitiere muoch mara tuono mar nyaldiema kata kolera. Oganda kaneno pi marangine olokore, bende onyalo kelo luoro. Bende useparo ni ponono pigegi ema oganda nyalo bedo ni tiyo godo, to oganda bende bedo gi luoro ni pi mawuok ka Kiwasko kata pi ma Kiwasko keyo ok en pi maler. Erokamano. Adwa nyiso jopiny ni Kiwasko wan gi active customers, 46,000 active customers. To database wan gi over 60,000 customers. Each connection serve Jia Beach. Mano tiende ni at Saasaya ntie over 300 people in Kisumu matiyo gi pi Kiwasko. Kineno cases mag cholera ma reported, ang'eni gibedo reported in Nyalenda A and Nyalenda B, gin cases abich. Koro ka at any given time, one gi 300 people matiyo gi pi Kiwasko in one way or the other, to reported cases gin mana abich. Mano nyisi ni onego isolate the 5 cases of that area, mondo wang'eni to ang'o motimo tuo mar cholera omuoch area mar Nyalenda A gi Nyalenda B. Ka nwayudo report no, our quality team not the ground, to wayudo ni Nyalenda kanyo kaka koth nochwe, shallow wells mano dry ka pi osepong'o gi kendo. Koro yudo ka jopiny tiyo gi pi moa e shallow wells. To shallow wells gi be nitie machiegni gi pit latrines. Koro chances of contamination are very high. Koro statistics mamino rule out ni pi Kiwasko manyalo bet ni okelo wach tuo manyo omuochno. Nikech dine be ni en pi Kiwasko, to at any given time ji 1,300 interact gi pi Kiwasko in one way or the other, madi no bedo catastrophe maduong' ahinya. Koro ang'eni jo public health oselero causes ma cholera go, kendo gisechiwo public notice, kendo gise piedho jopiny gimonego jopiny onego tim mondo kik cases go or spread. Be amora ahinya kaka jo public health no move with speed, ma the situation now is largely contained. But adwa kendo wacho ni jopiny kik luor tiyo gi pi Kiwasko,
pi Kiwasko ler kata wasebedo ga kawacho ni wamodhuru pi Kiwasko direct from the tap. Erokamano. Erokamano ahinya. Pi Kiwasko makoro sani wacho kanyo ni gin mana jogo mantiere urban, nitie jogo bende mantiere suburban. Manyiso ni gin jogo mantiere bombe kaachiel koda jogo bende matiyo e gwenge mopogore opogore ma opogore gi boma. Pi Kiwasko ni en mana mar jomoko kendgi, koso chopo nyaka kuonde ma yuto ji ni piny, nikech kuonde ma yuto ji ni piny bende gigeto mondo mi gigo chopi pi ochopnegi pi maler mondo gin bende gidagi ngima moro makare ka gitiyo gi pi maler. En pi jomoko kende, koso jogo mane slums bende yude? Pi Kiwasko en pi mar jite nyaka jok manie low income areas be yude. Kiwasko kambi e Kenya ka mosebedo gi coverage maber mar pi konde ma low income areas. Nawacho nini our coverage and 89%, but our coverage in low income areas and 91%. Ma otimre nikech nwatiyo gi jopiny mondo wati kodgi kaka master operators mondo wa supply pi e low income areas. Ingeni 60% of the people in Kisumu odak e low income areas. Koro mano is a very significant part of the society ma Kiwasko oknyal ignore. E kambiwa wan gi department kata section ma deal specifically gi issues mag low income areas. Waluonge ni Procure unit, which is fully resourced. Apart from that, kata kwa also strategic plan. Wan gi strategic plan mar the low income areas. Koro en a significant part of the community ma okwanyal ignore kaka Kiwasko to kendo wan gi chenro maber mar supply pi kanyo. Kidhi e low income areas ibo yudo ka wan gi master operators, ibo yudo ka wan gi customers e low income areas manigi pi e utegi. To jomaonge pi e utegi wan gi kiosk kuonde mopogore maginyalo yudo pi maler moa Kiwasko. Chakre wachak keto focus e low income areas. Inyalo paro ni weche mag cholera osebedo ka onge Kisumu ka. Inyalo winjogi mna e counties moko, but ma Kisumu ka nyaka mna Manyoro ni emanyo timore. Mano nikech weche mag water supply e low income areas wa focus maber kendo jo low income areas yudo pi Kiwasko maber. To kendo weche mag sanitation masani be wakao motegno gi partners moko, especially kuonde ma the water table is very high, ma pit latrines oknyal tiyo maber. Wakelo negi container based solutions mwaka in partnership gi jo Fresh Life. Koro mano timo kata contamination mag the shallow wells no bedo matin nikech koro we are moving away from the pit latrines. Koro our focus on the low income areas is perfect because ngima kanye ma job Kisumu mang'eny odake. Erokamano. Erokamano ahinya. Kamachielo koro kano lose weche mag yuto mag oganda ka kotenore kod chenro mag yudo pi kuonde mopogore opogore, jogo mantiere urban, jogo mantiere suburban, jogo mantiere bombe gi jogo mantiere gwenge moko ma yuto ji ntiere piny. Ka luwore kod mbui maru mano mar Kiwasko, undiko kacha makare ni ntiere non-revenue water, to kacha en gi atamalo 32. Non-revenue water ni tiende nang'o? Nikech kanyo bende wang' wakelie wach mar yot kachiel koda kapek mar yudo pi maler e ot. Bill gi chalo nade? Kuwacho non-revenue water, makoro sani oting'o atamalo 32. Tiende nang'o? Lerna ne oganda jodak ma kaunti ma Kisumu mondo winja ne makare ni en ang'o ma utemo kono oganda kuwacho non-revenue water maromo kata atamalo 32. Erokamano ahinya. Non-revenue water mano pi mothiedhi, en pi mothiedhi to okochop ne customer. Kata kochopo ne customer to yudo ka kambi ok yud revenue koa e pigno. Koro en pi mowacho ni wathiedho pi to olal. Iwacho makare ni en sani en around 31-32%. Mano ng'eny kabisa nikech kwa nyalo thiedho pi to wawito 31%. Mano en lal maduong kabisa.
Koro gima kelo lal mar 31% ni mokwongo en leakages gi busts. Mar ariyo nitie jok ma tiyo gi pi tok chul, either gigolo mita waluongo ni bypass, ai nitie jok ma be wawachata ni gikwalo pi. Mar adek en kaka wasomo mita, kaka wa relay data, kanyo be nitie losses mawuok. Mar ang'wen, meters gin machines, seche moko gi kethore, seche moko nitie ma over register, seche moko nitie ma under register. Mago causes mag the 31% non-revenue water Masani Kiwasco is facing, and it's a very big challenge for us. Bursts and leakages, gin ma in our service charter, we wadwaganika leakage reported, so we react to repair it within the turnaround. Ka to watiyo gi jopiny maber nikech jopiny kineno leakage kamora mora to wagombo wasai wakwai ni mondo I report ne Kiwasco kata ka en burst. Report na wad ki report na jok makwal. Ntie losses mwalongo ni commercial losses, manawacho ni data handling, gi kwalo pi, gi meter reading, malfunctioning meters, mago walongo ni commercial losses. Magi to sani wa invest in technology, mondo wa reduce gi. Wase invest in digitized meter reading, wase digitize our collection, sani wan gi enterprise resource planning system, gi technology moko mwatiyogo to reduce the commercial losses. Gimoro kendo mwatimo en training, capacity building of our staff, just to ensure that wamiyo gi the right skills to handle emerging challenges when it comes to non-revenue water. The other thing is watiyo gi partners, mondo gikelnwa rieko manyien. Wantie gi Jojaika, wantie gi programs animiluongo ni, wantie gi jo Sureka, wantie gi jo Vitens Evidence International from Netherlands. Magi partners mwatiyogo mondo waneni waduoko losses gi piny from 31%, wadwani wa move towards 20%. Mane is required by the regulator. But kar non-revenue ka akwayo jopiny ni wati kanyakla mondo wa reduce losses mwayudo pi malal due to bursts and leakages, kata jok makwalo pi, tase nyiso ni kuyudo ngama tiyo gi pi yo moko oriere, tinyalo report nwa to wanga gi reward. In fact, any report mikelo tiyudo ceiling 10,000. Magi muna mpango mawango mondo wa reduce non-revenue water. Erokamano ahinya pod wantiere kar kanya kora Ramogi Jwang'. Koro sani wanyalo kawo thuolo bende mondo mi warangi ni ote chalo nade. Wantiere gi ote mopogore opogore madonjo, to kata kamano kapok wadhi e ote, yot kachiel koda ka pek mar yudo pi en mane. Okinyi ma kawuono pod antiere kae koda jatatije mano e kambino mar keyo pi mano ma Kiwasco. Owacho kanyo olero chenro mopogore opogore ma Kiwasco bende osebedo kacha kaluwo. Antiere kodi ka Thomas Odongo, to kapod wantiere kodi penjo thoth, ang'o yudo thuolo mondo mi wapenji penjogi ma joneno bende medo mana oronwa e mbui mogo mag Facebook, wantiere live e YouTube bende gi Citizen Digital. To iwacho kanyo ni gino maduong' mantiere kacha, bill ka diponi obiro ma opogore. Ano kacha bende iwacho kanyo ni customer satisfaction kata mor mar oganda e kinde ma utiyo oewo atamalo 70. Ponono ka jogi yudo midhiero magikale mag pi, magiwacho ni pi molil kaluwore kod rangi mawuok e picha, onego giter gi kanyo. To ka gitero gi kuro, ere kaka wacho ni oganda omor, nikech atamalo 70 ok en atamalo matin. Ka ponono ni itimo penj moro amora, kata kobed penyno mar tat somo mopogore opogore, 70% ni kiyudo to mano in ng'ama nigi airplane. Mano nyiso ni utimo maber ahinya. Yore magi ma utudrugo kod jopiny mondo mi uwinje pachgi, uchok pachgi ni pi molil ni mawuok Kibos, nikech mano bende wayudo karka pi mawuok Nyalenda moriwre gi pi moro molil. Ere kaka uyudo kwayo kata duoko kowuok kuom jopiny gi? Erokamano.
wantie gi yore mopogre ma wa interact go gi customers mokwongo wantie gi hotline ma customers nyalo gonwa simu to report gimoro amora motimre kaka nawacho leakages, bursts kata pi molil and kamano setimre to waoro team to the ground to loso wachno. Wantie kendo gi personnel mantie ground anytime during the day walongo gi ni the sales persons, the meter readers, etc. Ma wuotho estates ma any of our connections at any given week nigi interaction gi staff mar Kiwasco to ginyalo report anything to those staff wakao action ma dwarore. One active is social media, one Facebook, one Twitter, one LinkedIn. Mago mediums of interaction where customers wa nyalo follow and wa interact. To matiyo nwa maber ainya one gi WhatsApp group mar customers wa okay customers te but wakao samples from all parts of Kisumu wakete a WhatsApp group no. To en kanyo wayudo a lot of information kama watie maber kama ntie shida to wakao corrective action. Apart from that anbe namba namar simu kata my senior managers our numbers are all out there. Ngata manigi yuak moro kata ka dwa miwa idea moro to nyalo gochonwa directly. Email benitie wantie gi interactive website. Gimadwa nyiso jopiny ni e Kenya ka Kiwasco ema osebedo katimo maber ahinya e customer service. Ng'iyo report mar the regulator, Water Services Regulatory Board, yudo ka Kiwasco kok wan namba chiel to wan namba riyo. Koro mano tiende ni kata jo koneno kaka wa interact with customers, kaka wa interface kodgi, kaka wa sort out kantie shida mora ging'eyo ni our reaction is good. Wantie gi customer service charter looks at all our operations. To mano a promise mamiyo customer ni kain gi shida mar billing kaka ni wachono kata ki report leakage to book out thulo makama to bedo sorted. Technology be wa invest one gi CRM that is a customer relationship management system ma enbe an interactive sasa ma I report anything to Kiwasco do ticket number simbi to ticket number no nyalo track progress ni to issue number billing cha ochopo kanye to CRM no be one gi reports mwangiyo ni to customers wagi manene gi yuak be gibedo sorted within the time manua promise kantie moko bedo sorted within the time mane wa promise to mano be wakao corrective action. Koren it's always continuous. To one more we are very open. One more kawanyaloga interact with customers one-on-one through channels more wachogo. Our hotline number and 057 500 7000 057 500 7000. Hi. Erokamana inya. Waduogo mondo mi warang bende odiochieng' achiel mokalo ne golo Milome mabende nigo ekoki in kaka managing director mano mar kambi no mar KOP mano mar Kiwasco. Odogo mondo mi warang mathoth mantiere kar kanyo angi konwa weche mane wacho kar kacha kotenore kod mano mi wacho kanyo ni mano gravity line mano mantiere kacha ka julu yuak osebedo kacha mathoth poda waduogo magachiel kuom penjo mantiere kar kae mondo mi ka waduogo ir thuolo mar lero ne oganda ni bende ka orango weche mag pi urango nyaka weche mag siwa line gi bende ne gidinore kanye mage moyawre kar kanya koro ni mano bende ntingu kosoyo nyakora moge jwang' ariga mar 2001 kambi mar Kiwasco osebedo kanyo katiyo tainye county ma Kisumu boma ma Kisumu ka koro sani en gi kembe mamoko bende mawinjo kacha mosebedo kanyo kachwalo kony mag KOP e county ma Kisumu nitiere kanyo ma ni Nyanas kachielo koda Kagal gi mako county ma Kisumu kendo gimedo mana keo bargi to sani
penjo mantie. Bende gitimo tijno e yo madwarore. Bende gisetime kaluwore gi dwaro mari kaka japiny jadak e kaunti ma Kisumu. Chenro mar KOP chal nade kama intiere. SMS line oyawe na 3 nono mantiere live e YouTube mara Ramogi TV, Facebook acha ntiere penjo mwaketo ni kachiel koda gigo ma Thomas Odongo wacho mano jatatije kabino mar Kiwasko. Miwa pachi kwa duogo wasomo gi achiel kachiel penjo magi kachiel koda gigo madier ng'eyo. Kiti mara Ramogi TV wakawiwe masani. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Ni mamu wakata matin. Tokochono ni an nyaka hintina. Eka mondo mama yod lit onge wach. Abo timo gimoro amora mondo achul koro. Kautasni. Mae dilwa mar keny. Bani bro timo gimoro amora mano duoke e dalani kendo. To botimre mana kaka anadwaro. To yoro ema dhi tiyo ka. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar, kelo ng'eyo matut, gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kora mga jwa mosiduogo mantiere kar kae wamedo mana nono kendo wakoni gigo matimore kaunti ma Kisumu galwara mage bende gigo matimore gweng'e mopogore opogore. Ibede kod ng'eyo ni chenro mag KOP ni itime yo machalo nade. Wantiere kodi kae bed kodwa nyaka giko ni mar sani koro wadakao ote mantiere kar kae. Ote mosedonjo penjo mora mora ma untiere godo ne wendo ma untiere gokinyi makono. Thomas Odongo jatatije kamino mar Kiwasko wadarange ni koro sani to wache e yo machalo nade. Wane uru penjo mantiere kar kae. Koro sani wayud ote mago mantiere Facebook mara Ramogi TV. Ote mantiere ka Jack Otieno. Aya, koro penjo gi oro ni kanyo bende kama intiere Thomas Odongo. Ange ndik gi kata mangi nyalo duoko, ange duok gi duto ka gintiere ka. Jack Otieno wacho kania, kindly penja jalony, what's happening with the meter? Wacho ni odak kende milimani and most of the time oonge ka intiere duty. Oduogo mana weekend. Kae to ido ka bill mare chopo mana 1,280. To mano wacho ni opogore gi bill mano yudo masiling 350 dwe ka dwe. How is it calculated? Wacho ni machiegni bende pi mawuok e tap osebedo maolil. Nango. Aya, oneno waka intiere Trans Nzoia oluwo chenro. Mano Jack Otieno angi duoka ne penjo makamano. Aya, Beryl di tutor. Da tutor wacho kanyo ni pi olil ahinya Cleo kendo miyo waluoro. Pi molil ni tiende nango. Ise wacho ni pi kata kowuok en kala brown ten gi chlorine ji omodha modha. Nitie jok moko nya modhe angi duoka ne Beryl. Nyaro oro pi maler to nitiere lakini
aya ne sa mar samar dia emane ochopo wacho ni kinde ma koro chopa wacho mag losruok bende kaluwore gi tuo mar nyaldiema ero Evelyn Atieno pi wuok mochido sani karibu wiki achiel inyalo wache ang'o kotenore gi mano pi mochido mawuok Kisumu nitie kar kanyo Peter huko Kisumu ka jogi walo wacho ni Ogango Kibos tinga oketho pipe mar pi sani 1 week onge pi ji sandre penjgie ni pi nang'o pi oero lal Ogango Thomas Odongo ni kayango duokwa ni line ma Ogango no tenang'o matimore Kevin Oniari wacho kanyo ni Kiwasko ber tiche ma yudo tek kanyo makodo acha ni mana kadonje polo nyis jatelo oluongo e job jatelo ero ji bende koro kwayo kanyo tich ero gichopo nyaka kar kae Kevin Oniare nitiere kar kanyo kendo koro bende kata kang waseyude kar kanyo mondo mi wadhi nyime to sani jatatije mano Thomas Odongo iwinjo ote mantiere kar ka ote ma iwinjo kendo mineno inyalo mana miyo wapachi kotenore kod pach jopiny kae to penjo mamoko pod nitiere ka wadhi nyime kod chenro machiegni erokamano kendo amor ka jopiny dwa winjo kaka watiyo e Kiwasko kachako gi wach mita mita ema kaka jo Kiwasko wasomo mita every month to mita no ema miyowa consumption ma customer otiyogo to mano ema dhi e billing system koro saa kaka nawacho mokwongo ni mita seche moko nyalo ga kethre onyalo ringo matek onyalo ringo mos koro kar mita ka be wach non-revenue water nitie but ka customer winjo ni bill ma oyudo ok ni kare to onyalo kwayo mondo wabi watim meter test watest meter no wane ka be otiyo maber kata ok oti maber adwa nyiso jopiny ni wan Kiwasko wan gi meter test bench ma obedo accredited gi jo Kenya National Accreditation Service mano tiende ni en meter lab ma meet international standards to kata jo oko mok jo Kiwasko kelonwa meters gi to watimo negi test to gichulowa koro wan gi very good calibration and testing equipment ma kineno ka bill ni malo tinyalo biro inyalo gonwa simu to wabiro to wagolo mita kata wateste e ground ka intie wadwaga ni customer witness to mano bothegowa e wach bill ma customer feel ni malo wach pi mosebedo ka wuok ka olil nase wacho ni last week on Friday nwa repair valves ariyo lines wa madongo mawuok ka julo 24 inch gi 6 inch 24 inch and line maduong' nyalo kata wuothe iye to mano nokawa thuolo maduong' ma pi orumo i pipes go koro pipes ka pi ringega to nitie ga ng'iye moko matindo tindo madonge koro mago ema nobedo agitated to chopo e taps mag customers to wase take corrective action ma situation sani and stable kapod nitie ng'ama yudo pi mok clear kaka ma to inyalo gonwa simu e hotline mano miyo Ogango area wang'eni tij ndara dhi kanyo ndara en gima ber to pi be ber magi are both very good infrastructures koro watiyo gi contractors machiegni mondo ka pogi chako tich to wa relocate lines but seche moko yudo ka due to pressure samoro contractor osechaka tich to yudo ka gi barrow lines wa kabisa pi pukore mano be another source of non revenue to mano inyo jopiny nikech sama gi barrow lines to nyiso ni jopiny ok yud pi to ok en gima morowa to wa move ga with speed kaka sani line mar Ogango nitie ji matiye apani within the next 1 or 2 days
pi bobedo rest. Tich Kiwasko wajalando sama tije nitie to walando e gaset, but kaka okochuno ni nyaka irit ni koro ka ineno ka in gi rieko manyalo add value to na baru ng'iyo to ka nafas owuok to waluongi. Erokamano ahinya. Penjo pon tiere kar kae, penjo mathoth ahinya mano bende ka wanyalo rango mbui magwa bende mag Facebook kacha mopogore opogore. Penjo machielo mantiere mano ka wanyalo yudi kacha achiel kachiel. Wacho ni pi maler en abila moro mero ma iting'o kar kanyo manyalo miyo oganda bede kod ng'eyo ni itime yo machalo nade, pi mane maler ma imadho. E kinde ma gigi duto timore, inyalo mana leronwa ni iyude kanye, iyudo thuolo kanye Thomas, mano mara un kaka kambi. Bende uduoko kony kata uduoko lwetu mondo mi ukonye oganda moyudo lal e kinde ma pi obiro ma olil, kata wechego mag compensation e kinde ma pi obiro molil to oganda otuome atuoma. Ere kaka ubedo kod ng'eyo ni oringo mang'eny ma kata bil bende ka ukelo bil ok bi moro ma odhi malo ahinya, koso timo weche mag compensation e yo machalo nade, to bende un gi chenro machalo kamago koso oyo? Mana ke nyalo winja koro sani, Thomas Odongo, chenro ma opogoro chenro mopogore opogore mago mag compensation inyalo mana leronwa? Kaluwore gi case manyotimre between Friday and Monday, wach nyaka tich ariyo, wan gi team analyze gima notimre no. Wabo neno kaka wabo compensate customers manobedo affected, nikech mana kaka nawacho ni pi kobiro ka kolil to wa advice customer ni iwe oringo nyaka obed maler. Koro ting'eni sama oringo no to mita wato kwanye. Koro ka mita okwano to customer ok notiyogo. Enena gima ber ni kaka kambi nyaka wa compensate customer. Koro adwa assure jok mondo bedo affected ni wabiro compensate gi in the next billing cycle, to kendo gibo neno some rebate. Gibo neno some rebate in their bills. Koro mano gima wan go mpango kendo gima wase discuss, to mano gima nyaka watim nikech jopiny ohinyore ageni gipuko pi to en pi mose kadhe mita. Koro ok wanyal dwaro ni gichul pigno to ok ne gitiyogo. Erokamano. Nyaka sani usetiyo kuom thuolo maromo kanyo higni 20, mano are manuchak tich ayanga. Ong'e maber ni katiba mar pacho ka nomiyo thuolo mar chako tich ayanga, mano higa mar 2000, mano kano kete gigi duto, mano e Water Act ma pacho ka, mano higa mar 2001. Higa mar 2003 kano chako tich nyaka sani. Weche mabende ni liego kache tielo mokwongo matwak makamae kuo mar pi tiende nang'o, ikwalo pigni e yo machalo nade, tachudhe gi ere kaka girocho chenro mag keyo pi e kaunti ma Kisumu, ponono ka gintiere kanye, okenge mage mosekaonegi jogo makwalo pi. Wasewinjo kuo mar stime mwawinjoga, kuo mar pi ni to chalo nade? Erokamano. Kuo mar pi mna kaka nawacho en one of the main causes mag non-revenue water. To en gima rach ahinya ni jopiny nitie moko madwa ni oti gi pi to ok chul. Pi mineno kwa kelo ni etapno ok ichul pi, inichulo mna cost mar thiedhe gikelo ni go e dhodi. Pi onego bed ni en nono, but because wathiedhe wakel ni go e dhodi nyaka ichul for that cost. Kiwasko en kambi monego bed ni loss of profits. Egini wan regulated, imiyowa tariff ma cost recovery. En tariff pesa michulo no duoko pesa mwatiyo go thiedho pi to gikele nyaka
dhodi. Omiyo ok en gima ber ka ng'ato nyalo amua ni we akwal pigni. Itimo jopiny inyore. Ka waduoko kuo mar pi piny, to kata bei mausogo boduogo piny. Koro wakwa jopiny ni ka nitie joma kwalo pi, to mondo inyiswa mondo waduok bech pi piny. To kuo mar pi timre kama. Nitie jok ma ong'e kama lainwa luwo, gidhi gi tap, giywa pigni to gitere odgi. Koro gitiyo gi pigni to onge mita. Mano kuo mar achiel. Mar ariyo, nitie jok ma nigi mita. But mita ni, chiema gine mita rido abiro to entie. Chiema gine kata gotieno to gigole gikane e bedroom to giconnect direct. Mano mar ariyo. Mar adek, nitie jok ma tampa gi mita. Nitie dhano rieko koka. Nitie jok ma tampa gi mita. Nitie jok ma oseng'iyo mita no. Ong'e ni ka yawo mita ni katimo kama to koro boringo mos. Jogi ok bi ng'eyo. Mano be kuo mar adek. Koro magi gik ma duoko wa chien. Magi gik ma timo jopiny chulo pi e bei mamalo. Nikech Canada Revenue Water en 31%. Obviously, bech pi nyaka dhi malo. But kwa reduce it to 20%. Waduoko bech pi piny nikech wan tarif mar cost recovery. Koro kama nyaka wati gi jopiny very closely nikech ing'e gima jirandi timo. In kineno kata kidhi timo jirandi tiyudo ka mita ni sitting room kata e bedroom. Gonwa simu mondo wakaw corrective action. Ok kikibedi ni chulo pi to jirandi ok chul pi. Adwa ni wabed gi level playing ground ma ji te chulo pi. Wan gi audit team mandiga e pap, gi jo inspection maber niga e pap, to nitie jok mosemako mang'eny. To jogi kwa mako watero ga ka police fine to gin fine madongo. Ka timbe achicho bi kwalo pi nikech kwa yugi to wabo mari to wabo tere ka police to ken gima kwadwa ni customers wa o undergo. Koro kwa jopiny ni kama ka nitie jok ma kwalo pi iwerigo to king'e ng'ama kwalo pi tafadhali gonwa simu 057 500 7000 mondo wa take action. Erokamano. Namba no bende ang' nyalo nuoye kendo to sama ang' nuo namba no ang' lernwa ne ka bende ka ilose e weche mag kuo kendo tero jogi mondo miyo go fine. Fai ma igogi machalo kama. Onya bedo fai kata kiwacho ni makore lach pod giwuok awuoka to gidhi nyime. Ting' mane madwer ni kata ka en chwat mane monego bed ni miyo jok makamagi mondo joma moko bende oyude pi e yo makare ka onge jokuoge. Meda ne somo line makoro bende nyago e report machalo kama. To bende jopiny oyie marogo report machalo kama nangi konu okinyi makawuono. Ang'eni nitie reports maseyudo mang'eny ma jopiny ma to wadhi to wamako jogo to gibedo fine ni search gi be en nie tarif. Koro luore gi kuo ni en kuo mane. En pesa matin from 20,000 to $500,000. Koro luore ni to isekwale ndalo marom nadi to en kuo ina mane en bypass kosi igolo mita to godiechieng' tiduoke kose itampa gi mita. Koro luore gi the offense, the fine luore gi the offense gi period ma osebedo kotimre. Hotline number wa en 057 500 7000. Abonwa kendo 057 500 7000. Erokamano. Erokamano enya kora Ramogi Jwang' yudo thuolo bende mara gochone gi namba ero osegol kar kanyo. Namba no bende ka yude inyalo yudo thuolo bende mana mar twak kode achiel kachiel mondo mi okonie. Ineno en bende madho mana pi, en pi maler. Oganda bende penjore kani pi maler ni bende chopo negi.
wakaone ote moko mantiere kar kae to bende wawinjane paro mantiere iye kanyo, ote mag Facebook kaachiel koda ka SMS mano mantiere kanyo, ote mano dong kar kanyo mondo mi wayudgi ane achiel kachiel. Philip Chianda wacho ni apenjnwa jatatije no ni ang'o ma omiyo gikeyonwa pi molil. Penjo no oseduoko, owacho ni yani pi olil makata mar aora berberie. Jokiwasko dwanego an then owacho ni acid level bende lich. Okwamor kaka jodak ma Kisumu. Mano ote mar Philip Chianda, erokamano ahinya. Ote machielo mantiere kanyo, Kevin Felix Jakalo wacho kanyo ni pi Kiwasko chalo mana pi aora Wigwa. Pigno ema kelo nyaldiema. Oselero ni pi okel nyaldiema, pino ne okel kod chochni mopogore opogore. Kata kamano bende jatatije nitiere kar kae, Thomas Odongo okonwa ni en ang'o mabiro kacha katimore. Ao ouma wacho kanyo ni sama wuoyeni fereji na otuo, en ang'o makelo tuo mar fereji. Mano bende kele penjo machielo ma wabiro kanyo ka wadhi nyime mondo mi ang' waranga ne penjo mar ouma no. Omondi Austin, pigni uke kanye nikech tuomo pi aora ola. Owacho ni iti kasuri ni pi isekeyo atamalo, weuru tugo gi wiwa. Mae penjo mantiere kanyo maduong' nyakwara mange juang ka pod wanendo wamedo mana ido idagi odong' mana biro to tieko twak. Penjo modonjo kar kanyo bende Thomas Odongo inyalo mana nuonwa ni en ang'o mantiere kar kanyo. Kae to ang' moko bende nitie mag SMS ang' somo gi bang' kiseduoko modonjo sani konwa kacha ni tuo mar pi e freji tiende nang'o. Umero wacho ni en sama wuoyeni onge kata pi e freji mare, bende ulando kuonde ma pi dhi lale ponono. Thomas. Kanwa chako na kana chako na wacho ni sani coverage wa en 89%. Mano nyiso ni nitie 11% ma pok wachope. Koro kuondego na wacho ni wan gi marketing plan ma waluwo mondo wachop 100%. Koro adwa wacho ni ng'ama nitie kama pok wachope obeda patient nikech wan gi mpango maber ma ensure ni wachop 100%. Na chaka wacho ni nitie kuonde ma wachope to wachop gi pressure maber. Kuonde ma wachope to wachop gi pressure maber. Koro kuondego inyalo ka wachope to pressure ok ber, ka seche moko onge to seche moko obiro. To ka ferechi otuo, mano tiende ni ionge pi. Gonwago simu e hotline no, nyalo bedo ni nitie shida e line kamoro mondo wabi wang'i. Kamoro nitie blockage, wanyalo biro wang'iyo to technicians biro loso. Kinyalo gonwa simu e namba ma amino, to mano wanyalo ringo mapiyo ma wabi wakonyi. Wach pi molil asewuoye ok en gima timre pile, mano timre atima nikech en repairs manyo watimo. Ago apologize, ago mos ahinya ne jopiny mano bedo affected. To be awacho ni kadi bedo affected to ni i-flash line kati ya ufereji mapiyo rengo kore kodugo maler. Waboneno kaka watiyo together to watimo wami rebate moro matin e bill ni mwabogolo e giko dweni. Koro en gima wase handle. I believe ni ang'eyo ni sani pi oseduogo back to normal, pi oseduogo kale to meet the quality standards. What's acidity is not chlorine in water until acceptable and 0.2. Every week watimo sampling, endpoint sampling at customer taps. Workout samples to test. So in most of the cases, actually 96%, why you don't have the chlorine, the required standard, which is 0.2 ml. If it goes beyond below 0.2,
to mano koro red flag. But in most cases, you look at the chlorine levels, okay. Kata pi manyoro wuok, manyisha wuok ka nigirangi mopogore no, kipimo chlorine levels, tibo yudo ka gin within the required standards. Koro kikwabed gi alarmist statements, nase wacho ni at any given time, nitie ji 1,300 matiyo gi pi Kisumu. Kata sama wawuoye ni, nitie ji chiegni 1,300 matiyo gi pigni. Madine bedi ni pigni ok ber, dikoro en catastrophe maduong' ahinya e piny. Kata e Kisumu ka. Mano gima koro nyalo bedo kata news e piny. Koro kikwaluor wati gi pi, kata pi mamodho ni, en pi watuoma direct from the tap. Erokamano. Erokamano ahinya Thomas Odong, man jatatije ma Kiwasko. Wadakawo penjo mogik mantiere kar kae, penjo mogik kanyo mabiro mano kowuok e county ma Kisumu. Watiere kod kanyo achiel kachiel nyakora moge jwang' warangane penjo mamoko mawuok e Facebook kata kachiel koda SMS wa magin 2-3-6-000. Sani koro ayudo ote tielo mogik. Kae to ka ng'aduogo iri Thomas Odongo, ang' imiya thuolo bende mara chiwo wach mari mogik. Ote mari mana ka ngiseduoko penjo modonjo sani, ang' ikonwa ote mari ni gin mage ne jodak e county ma Kisumu. Mano bang' ka waseyudo ote machalo kamae, wasom giane mago mantiere kar kanyo, mago mag Facebook. Aya, mago mag Facebook moting'o nyaka mago mag SMS. Jagero Kelvin wacho ni mosna jatelo kendo osetiyo maber nyaka ne okaw kom maduong' mar Kiwasko. Napenjo mana ni jotije manyien mag kambi gikawo karang'o, ang' ikonwa mano bende kapo nono nigi chenro machalo kamano. Jagero Kevin, erokamano kuom ote mari. Kamachielo wadhir Jack Bin Pesa. Dakulan ne jopiny ni area makamae gi kae kawuono pipes mamiyo upi mantiere kod shida. Koro gouru pi oko nyaka oduog maler. Mano gima nitie kar kanyo. Wacho ni jatelo una utugo kod ngima jopiny, then kuom adiera makende unemu nyaldiema, unemu kelo nyaldiema Kisumu ka ido penjo ne makare. Wacho ni gikeyo pi gi minyaga. Adiera mar wach ni kanya mag sanitation ni mar nolok nyinge mar sewerage company to kete sanitation, Kisumu Water and Sanitation itiende nango korka koru. Ang' ikonwa SMS kata nitie janeno ma wacho kanyo ni penjna Mr. Nika the previous and current meter ni onge consumption to gin gioro bill kendo ginyiso consumption. Mano dongen kuo. An aseyudo bill for 6 months to pi okayudi kendo meter reading bende read the same. I have even communicated via email to them without action. Bende oduoko machalo kamagi. Mage duoko mag joneno. Kendo ka wayudo kachiel. Ote mamoko mantiere kar kanyo ka wanyalo yudo gi achiel kachiel kopogore gi ote mor kanyo kod janeno no mana SMS line wa men 2-3-6-000. Nitiere ote no mara Samuel Okoth. Neno machielo kanyo ero obiro kanyo kona data watch siwa line. Maonge ako mane maen go. Siwa line onge Kisumu. Mano benang' iduoke kanyo ka waseyudo. Samuel Okoth, area mamolem kochakore Orongo Junction poko bedo kod pi kuom higni mang'eny to onge gima gitimo kata idhi e office. Adier koso oyo line ma Orongo nang' ikonwa. Kennedy Sankara wacho ni penjna jalno ni nyocha last week pi olil seriously and stinking in Kisumu Chiga. Bende pod gisomo mita sama pi olil no koso oyo. Mano penjo mantie kanyo, penjo mogik nyakwara moge jwang'. Nitiere penjo machielo mantiere kar ka miwacho ni George Soja mano wuod Sango Buru owacho ni almost na jatelo gima ber ahinya kendo ang'e paso eyo makare. Erokamano ahinya, ote mari bende ochopo kae. Mano wuod Mother Perez, erokamano ahinya, ote mari ochopo. Kata kamano managing director kata jatatije mar Kiwasko, duoke penjo mantiere kanyo tang' imed gi wach mari mogik ka watieko. Sa ose kalo kanyo dakika 30 tok sa 2 mar okinyi.
Erokamano. Adwa chako gi wach mar sewer line. Sewer line nitie Kisumu, lakini oko cover the whole of Kisumu. Our sewer line is Mwantiego Sani en chiegni kilomita 160. Tiyudo ka line mar pi to osechopo kilomita 700. Koro matiende ni sewer line nitie, lakini gitin. To okava sewer line mostly nitie mna area ma kidhi kia kia yololwe kocha, Kenyari kiduogo nyaka CBD nyaka Milimani. Areas mago Tonglo, Mamboleo, Yudoka, Giriat Malo, pod waonge sewer line. Wangi kuonde mithiedhe pi, walongo ni wastewater, ariyo, achiel en lagoons ma Nyalenda, tachiel en Kisat. Kisat en conventional, en omed rieko moko walongo ni mechanized. Koro mane kaka sewer lines waringo. Koro kuonde mithiedhe wastewater go, gin gi capacity moromo gimoro 20,000 cubic meters a day. Koro kwanyal wacho ni sewer line onge Kisumu. Sewer line tie Kisumu, to kendo adwa ni ji mondo ka intie machiegni gi sewer line, werigi septic tank, werigi pit latrines, but be mondo i-connect sewer line. Sani be wan gi campaign moro ma kibiro tichulo mna siling 5,000 kende, to gik moko te watimoni kaka kambi. Kora en kai jopini, ka in machiegni gi sewer line, kawa advantage mar promotion wanago sani, it's just 5,000, and then we connect you to the sewer line. Orongo Molem area en kama ng'eyo, kendo en kama wan go gi plan. Orongo Molem area nitie kuonde ma ok yud pi, kuonde ma ok waserve, to nitie kuonde ma underserved, mna kaka nacho pi chopo, to ochopo gi pressure matin, kata onyalo biro to lal ae uchako biro, nikech wang'eyo kaka kidhi Nyamasaria, kidhi nyaka yo Molem, kaka kanyo osegere mapiyo kabisa. Koro gimwatimo sani wan gi project ma is ongoing, ma en mar national government, walongo ni Lake Victoria Water and Sanitation Project. One of the areas they're going to look at is that area mar past Nyamasaria is not underserved, but served. Sewers be nitie mpango, ungeni sani wadwa gero a new sewer treatment plant, area mar Otonglo. Wasebedo gi public participation, apanusas kata soma e gazette. Koro mano treatment plan no bokonyo wa areas ma waonge sewer line kaka Mamboleo, mano sewer line both that treatment plant. Areas Magriat Beungeni is really coming up. Kanyo be wadwa keto sewer line so that the treatment plant no. Koro magi gin gik ma uboneno ka tire mos nikech gin gik madwaro pesa mang'eny. Erokamano. Koro medegi wach mari mogik. Okwa concentrate water kende. Wach waste water besani wakaw matek ahinya. Gini nwa loko mwa wacho ni sewer coverage wa en less than 20%. To water coverage chwado 90%. Koro nitie customers wa kama kwa serve when it comes to waste water. Gini nwa wacho ni kikwarit keto sewer line, but wangi sanitation. To sani Kiwasco one involved in the whole of the sanitation value chain. Kwachako gi pit latrines, na senyiso ni sani we are bringing in container-based solutions. Kundema water table is high because pit latrines are not sustainable, and mage makelo watch cholera. Useneno our vacuum trucks, exhauster trucks, ma yuayo septic to kelo to our treatment plants for
for treatment. In sanitation, we are one year gimilongoni citywide inclusive sanitation, so that we cover the whole value chain from containment to treatment. Ma kapoko budho, we are planning ni wabedgi ilongoni fecal strike treatment plant. Pero kamano Thomas kawatieko. Mana kawatieko sani kore nyalo mana miyowa. Mede mano giwach mari mugi koro. Yeah, to katieko. Okay, kawatieko. Wachna mogik, okawinji kanyo maber, but wachna mogik. Mokwongo, adwa wacho ni gimano timre between Friday gi Tuesday, oken kaka watiyoga. Mano no timre to wakwa jopiny ng'uono, kaka wacho ni wabo work together, wabo neno wach compensation. Mar ariyo, akwa jopiny ni mondo tea together mondo wa reduce waduok non-revenue water paying to below 20%. To ma nyalo matimre ka kineno leakage, tafadhali report no. Kineno burst kamora mora ma pipukre, tafadhali report no. Kineno ngama tiyo gi pi tok dwa chulo, tafadhali gonwa simu. To jopiny be wacho ni kambini en marwa. Ka en gi idea mora mora manyalo timo wabed maber, to tafadhali bi mondo imiwa idea no, wabo winji. Ka en gi maber to wabo implement. Kotiyo to wabo sherekea. Kokotiyo to be wapuonjre from that idea. Koro jopiny wa continue to interact, Facebook, Twitter, hotline, and website, and any other forms of interaction ma wango. Erokamano. Erokamano ahinya Odongo kuom thuolo mar twako odwa okinyi makawuone wacho ni en morwa pile ka pile. Ne wan ka kod Thomas Odongo nyakwara Ramogi jwang jata tije mano ka kiwasko ka koro sani ka watieko en mor marwani ne wabedo kodi nyaka sani in bende bedo kod janeno mar Ramogi TV. Erokamano. Penjo ma ipenjo wapenjo jalony mane wan godo kinyi makawuono. Kendo koro sani ka watieko en mana ting makoro wawene gi jo kiwasko mondo mi gichwal pi maler e county ma Kisumu, mondo mi jo Kisumu bende mondo mi oyude thuolo machielo mar yudo pi maler. Nyakwara Ramogi jwang gima makare pi maler ema bende kelo dak makare e kind oganda. Pigni miyo jogo mane bombe, jogo mantiere kor gweng' mondo mi ngima bende obed maber. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro makawuono. Ne wapuonjore kendo wabedo kod ng'eyo mathoth kotenore kod keyo pi maler e county ma Kisumu kod alwora mare. Gi kambino mar Kiwasko ne wan ka kod jata tije maduong'no mar kambino mar Kiwasko Thomas Odongo. En mor marwa ni mar koro kwatieko sani ting kod en margi. Kod mari bende ni rito ibede e ngima makare. Nyaloch wod Kisumu kanyakwar nyaka changu kod alwore gi ka. Riti masani. Warom kende chenro mar Mbako Romo e Ramogi TV. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi.
Nyakwara Mugajwanga chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 chenro en mar poko pogore. Okinyi ma kawuono abiro ni kantiere gwenge mag Choka mantiere bure Nairobi, kama bende abiro limo nyadendi, achiel kuom nyadendi ma bende osebedo ka chwecho bure Nairobi ka. Kuom ranyisi kata mna kineno batha ka, magi gin moko kuom mats ma bende osebedo kochweyo. Machiegni bed kodo nyaka giko mar chenro makama. Amosi ni misawa, mana kinyalo nyiso onage nyingi gweng' miwuoke. Pakre. An Lorin Apio Oguna, awuok e gwenge mag Kisumu County, Seme, Manywanda Market. Ochopo nade mintiere bure Nairobi ka kata mna kapok wadonje kit pok ma itimo. Lorin en ng'a? Lorin en nyadendi. Nabiro Nairobi yor manyo. Ka nabiro e gwenge mar Choka, nabiro ir antna, nyamin mamawa. Kanye mana chako ngima mar dak mar Nairobi. Nyaka sani di wach ni timang'o kata mna kupogore kata mna gi chwecho, nikech ang'e ni chwecho to ema wabiro bedo kwa donje. Dibed ni chwecho ni ema en yuto mari mapile? Kopogore gi chwecho, atimo tich mar sales and marketing. Auso simbe, sola. Mano ber, nikech chenro mar pok opogore, wadwaro ng'iyo kit pok ma bende timo, to mane mar chwecho. Akini chwecho ni chako karang'o kanyalo penji? Chwecho nachako higa mar 2020, ndalo corona. Ka tich manatimo nokethore. Koro nawacho ni dalo ok dang' adogie. Amany tich manyalo timo machielo. Koro ema nayudo osiepna moro manyako, ne iluonge ni Morin Kerubo Nyakisi. Koro nayude kochwecho, nadhi lime ode tayude kochwecho. Koro gima notimono nomora, ba penje ni abenda dwa ng'eyo gimitimono mondo chieng' moro abenda achwechi. Koro mane kaka nachako chweyo mag domat. Nyaka sani koro en higni, mwadawach ni higni 3 nikech wantiere higa mar 2023. Osebedo nade? Ichwecho osebedo nade? Chwecho en gi challenges mang'eny. Nikech kaluwore gina chwecho giminyalo chweyo gokinyi tichweyo. Nyaka yud ng'ama dwaro. Kech samoro inyalo chweye tibet kode aming'a kapok iyudo customer moro. Koro an kaka timoga, ahero ga chwege gi ka ng'ato nyisa ni Lorin adwa ni chwenya domat machalo kama, size makama, kala makamae. Mano miya tich mayot. Kata mana kapok wadonje sizes, nikech iwacho ni nitiere gi osiepi ma bende nakonyi kata mana nonyisi kaka ichweyo mats market kod magi, ang'e ni chwegi gi usi. Akini nokawi thuolo maromo nade mar mondo mi ing'e chwecho? Nokawa gimoro muda mar juma achiel. Koro kaka medo chwecho, kaka medo bedo gi skills mang'eny. Maka nichako chwecho ni iuso mar ohala? Ka nachako chwecho, nakwonga chweyo ne Morin. To kisechweyo gimoro bing ni nokang'eyo, tachweyo tanyise ni adwa ni ne gima chwe ka ben gima en gima kare, koso aketho kamoro. Ka natieko twang'o matero ne, nonyisa ni in sawa gi gimi chweyo no. Koro inyalo endelea gi chweyo ne jomamoko mondo iyudgo customers mang'eny. Bende ang'e ni chwecho nitiere rang'iny mopogore opogore. Kuom ranyisi ma idhi mbele gi twang'o no, to bende nitie moro mantiere toka. Koro akini ni kelo nade ng'eyo nade pogruok e kindegi? Pogruok en niya, machielo no otero usi. Then okaw time mang'eny. To machweyo sani ni okaw time matin, to usi bende okoter mang'eny. Mane pogruok. Bende ang'e ni sani nitiere rang'iny mopogore opogore ma bende ang'e ni Nyakwara Mugajwanga dhi bedo kaneno, rang'iny mopogore opogore ma bende isebedo kitwang'o. Akini types kotenre kod shapes ma bende ng'ato dwaro, akini timo nade? Nikech kichako chwecho, akini ni gima biro wi koso nyaka ing'i kata mana e mbui kaka iloso? Ok ang'ega e mbui, but ka customer oluonga, an gi tape measure. Adhi tapimo kodwaro size ma ng'ato dwaro. Apimo, then onyisa kala mag usi modwaro. Then eka abro goro shape. Konyisa ni gorna gima kama, abro goro. Then kata konyisa ni ndikna ni Morin, abro ndiko gi marker pen. Kasendiko taluwo line no gi usi, to dhi wuok gima ber kaka ne customer dwaro. Chiro chal nade? Ahinya mag mats ge. Chiro to lure. Samoro ber, samoro rach. Kadiere korona chaka tich ne ber.
aina tiyo maber. Nikech gimoro bende dwarore ni kiloso ne ng'ato gimaber, ka ibire oda tineno gicha gimaber cha, tibiro nyiso osiepni kobiro to penje ni Sharon, gima nie dhodi naneno koberna, ng'ama notwang'o nigo. Koro kitiyo tich maber, ibiro bedo gi customers mang'eny. Nyaka sani diro ko hiki mar adek kichwecho, mano kichwecho gi usi. Akeni gin achiedh nade magi moseneno? Achiedh nade manyalo wacho, gin ni kalure, samoro customer onyisi no dwaro usi mar kala machalo kama kama. To kidhi e duka, tiyudo ka kala no onge. Koro kigocho ne customer, tinyise ni achope duka, lakini kala midwaro cha, tokayudo. To customer ok bi mor. Obro nyisi ni an gimi kelo na ni ok timre nade. Bro chuni ni samoro nya duoko ne pesa, ama inyalo tongo ne ng'at machie eka mondo iduok ne pesa cha. Koro samoro bedo ga matek mondo ielewana gi customer mitimre nade mitwango ne domatno. But circumstances koro chuni nyaka koro ibed ng'ama otegno. Kiki ng'ama bed ng'ama chunye jok piyo. To nengo mar usi? Nengo mar usi achiel kaka ka en full obiro 140 gi sani, to chon wang'iewo usi ni siling 70. Matiende ni sani usi beche otimre nade, beche oidho. Koro lura ni bende gik matwang'o gi bechgi nyaka idhi. To ber mane nikech ang'e achiedh nade to nitiere, to ber bende achiedh nade moro ma bende akekra ken achiedh nade mari twang'o gi yot, kawo thuolo maromo nade? Twang'o gi ok tek, but odwaro kinda mari ema bro mi tim gimoro. Kin ng'ama jasamuoyo ok ibi twang'o, nikech ibro dhi e line achiel kaka ma, ibro lwaro line migika, tibro wacho ni an aseol, we aket gino piny. Koro kinda mari gimoro amora mitimo nyaka ibed gi kinda. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono kata pono ni chako mat ma kama, inyalo tieke kind thuolo maromo nade? Marom kamae size ni anyalo tiko gi ndalo 2. Ndalo 2 koka dich, lakini ken gima chako kinya kodhiambo tanyalo tieke. Size maduong' mogik misetwang'o en size mane? Size maduong' mogik masetwang'o en 5x6. 5x6. Mano madwaro romo kapet. Madwaro romo kapet. Ber mane moseneno? Ber masayudo ni katwang'o gi tayudo pesa. Pesa no anyalo timogo gimachielo. Nyaka sani Lorina, kapo nono ni ng'ato dwaro nyiewo kata mna matge, keni marketing isibedo kitime yo machalo nade? Marketing ahero ga timo online. Adhi e TikTok a post, adhi e Facebook a post, then WhatsApp. Mondo jima an go mondo ne tija matimo. Koro ka ng'ato neno to obro hero. To kachaketo ga product gi namba na mar simu. Sama keto kamano to bro gochona. For example, naido customer moro ma Busia. Natwang'one ba kitone parcel. Mano agonero kamano. Nyaka sani bende paro ni ji bende mathoth bende oseroko kata mna kit chwecho mopogore opogore, nikech sinaneno ka ji biro gi designs mopogore opogore. Twang'o domat ng'atato nigi kaka chenro kaka onyalo tweng'o. Koro mae style ni opogore gima. But kaka twang'o gi neno ka ji ohero gi gande. Okaneno ng'ama wacho ni kitishio tich maler ng'ato pako. Koro tiji maler ema mi ji mang'eny. Bende ng'eni pogruok bende nyalo bedo e nengo. Akeni nengo mag mat kisewacho ni usi owuon usi achiel kama onyewe nengo mar siling 140. Akeni nengo gi kaluwore gi sizes to dwach nang'? Nengo gi kaluwore gi sizes opogore. Koro kaka mae kadhi ang'iewo usi nitiere gima inaitwa gima kete mausi donje. Gini beche tek. Koro kapok atwang'e ta ayudo customer abet kode piny. Tanyise ni gimidwaro en size nene kama. To bro tero usi makama. Koro ago nengo bwa winjire. Kaso winjore to miya deposit. Deposit momiya no ema dhi omogo materials. Ka tieko twang'o to miya pesa motimre nade modong'. Koro mano miyo ayudo ga tich mayot gi customers ga. Twang'o domats, katwang'o wachna twang'o kama. Katwang'e sani ba use, en gima ready made men siling 2,500. 2,500 no roma chulo ot. Then katwang'o moro kendo, ayudo pesa anyalo chulo go stima. Anyalo ng'iewo go chiemo. Then wan joma nyiri wan gi mahitaji mang'eny. Koro sama twang'o gi no mayudo pesa, tanyalo chulo go bills na kande. Ok ochuno ni nyaka kwa ng'ato
pesa anyalo ajitegemea an awuon. Ng'eni samoro nitiere wuoro miyo rawera moro made gomb ng'eyo ni mar mondo mi ochwechi men bende ochak godo ohala nikech imbe donge iwacho ni ng'ato nopuonji bende dwaro ni mar mondo mi puonji nyakwara Ramogi Jwang kiny ma kawuono king'iyo kamera ni mar mondo mi nyisgi ni mar mondo mi ng'ato chak chwecho gin ang'o madwarore tiyudo gi kanye tichako nade mana kinyalo nyisogi. Kidwa chweyo domat mokwongo nyaka ibed gi materials. Material mokwongo en gima usi donje ma en mating'o ni, then usi ma en ma, then ma iluongo ni ma sindan mitweng'o godo. Koro gigi kidwaro ka rawera madwaro ng'eyo kuma kaka anyalo chako tweng'o gigi akawo ga town. Koro kidwaro gigi to nyaka idhi town bi kawgi then kor kichako kichako tweng'o. Mana ginyalo fuono ne gima tuwe titwang'o kata mana nang'o nitie kata mana kaka imesha like ipimo koso anno ka nitie kata mana gi sample keni mamane mae sample kaka dwa ng'e measurement mare an gi tape measure abro pimo go akanya kaka length gi width mare kasepimo takawo usi tatweyo kasetweyo tasoyo sindan then aendelea gi twe. But gin gi types mang'eny minyalo tweng' go. Nitie moro minyalo kawo usi, ichodo, ing'ado gi makas. Kiseng'ado gi makas, tisoyo achiel kachiel. Mane kaka mane tok Sharon. To mano okawo ndalo time mang'eny eka mondo itieki. To moro ni ok okawo muda mang'eny. Then mai bende ok otero usi. Nikech inemi control, inemi tayo lweti kaka usi timre nade kaka usi dhi. Kuom ranyisi koro kata mana kaka ichwecho nikech ng'eni ji neno ga mana finished product to giwe kata ni gin gik molos kata mana gi iluongo ni gik mochwe kata mana gi kambi kata mana gi machine. Gin mana gik molos gi lwet dhano kaka wan kama. Koro kichako tweyo kidwa chako chweyo mae gi method ma wan go tiene mae sindan timako usi gi lweti kone tisoyo gi ka tikelo kama. Kidhi mana mbele gi tweng'o bende dong wanyalo loso donga iwacho ga ni nyidend ni nyalo ga multitask. Akeni puonj bende kaka no puonji inyalo puonjo ng'ato. Samoro abedo ga gi jok madwaro puonjo. Koro ka gidwaro to awuoyo gi ng'ama dwaro no to biro ta abet kode piny tapuonje kako nyalo chako modhi mbele achiel kachiel manyaka chop kama koro owinjo maber. Ipuonjo gi nono nikech ang'eni odiochieng' ma kawuono bende thoth ji nikech gige lwedo gik mitimo gi lwedo gi bing'eni ma koro ji manyo godo yuto. Ok ahero ga puonjo ng'ato nono nikech okelo gimoro matin. Nikech kasepuonje to bende obro yudo ginene mar yuto. Ine mana morin puonji ni miye gimoro matin. Dachule gimoro. Nikech piny masani to onge ng'ama dimi gimoro nono. Wacho ni mano chal ka puonj kata mana puonj ka ji bende odhi kata mana sikul nyaka gichule gimoro. Nyaka gigol gimoro matin. Wachni nango kaluwore gi ng'at ma samoro nigi poko mare samoro bende obet godo mane ot samoro. Amedo jiwo rowere matindo kaka machal koda kama. Ni wawek beta beta ikia kuma happy nyalo leng'ore. Koro ka in gi pok gimoro minyalo gir lweti moro minyalo timo meda timo kaka imedo time kaka imedo ng'eye te kaka imedo yawo onyalo yawore modhi mabor. Ka koro kata mni medo kata mna chwecho makamano mana kanyalo kata mna penji samoro ng'eni chwecho bende opogore kata mana sweta gini nikech ang'enero ka machal ka gima en crocheting gi dho ngere. Lakini bende nyalo chweyo gik moko kaka sweta samoro kata mana kitemnechni mipedho ge ot. Amago bende anyalo chweyo but gima ahero timo sana en mar chweyo domats nikech kalure gi boma kae nitie jomohero gi kabina gi. Gihero go decorate go ot. Menyalo wacho ni magi ginyiewre gintiere gi chiro. Piem chal nade oko. Ang'eni gimoro amora ni ohala ko ohala nyaka bede gi competition. Piem tok rach but olure kaka itime. But kitimo kiloso ne ng'ato gimoro maler ibro yudo ji mang'eny. Ing'eni nengo cha to nok yango maler. Ini wacha ni kaderea.
Kuom ranyisi mitwang'o no kata mana dawacheta ni size ni kichano ka size ni duong'. Koro kaka size ni maya uso 2,500 but pod wanyalo wuoyo mo winjre nengo. Matin mogik en pesa di? Matin mogik en 1,000. Mano kaka mar baf. To bende nitie ga table mats. Nino kata mana samoro gik mikete mesa. Table mats i avoid mondo chiemo kik wang' mesa. Example en ma inyalo keto kaka table mat. Sami kete kamae gima liet cha ok nyal wang'o mesa. Ok nyal wang'o mesa. Maya nyalo uso siling 300. Mano kaluwore gi nengo kaka chala bech usi labor. Yes. Inte penjo ma samoro japenji ga ni kind thuolo mar higni 5 ninori kanye. Kendi ni nenori kanye kind thuolo mar higni 5. Higni 5 mabiro gi pacha agombo ni tweng'ona ni chieng' moro abedgo kamoro maber. Nikech agombo ni chieng' moro abed gi kamoro mayaw makara manyalo tweng'e. Anyalo bedo gi jok mapuonjogo, koro ginyalo biro kanyo tapuonjogi. At the same time anyalo uso, aketo usigi, sindane, gimoro amora mar tweng'o te akete iye kanyo. Nikech tij andika to ok bi ndiki nyaka chieng'. Ng'ato ber gi gire moro mobro an chieng' moro. Yes. Samoro lori ne jok ma samoro nitiere kata mana kuom ranyisi nikech sani wantiere kaunti ma Nairobi. Dibed ni customers gini mana Nairobi ka kende? Customers ga luore ka poste online. Example naido moro Mabusia, moro naido Kisumu. Koro kaka medo keto gi e mbui aido customer maya mabocho bocho. Mara ariyo nyalo yudo customers ga kolure gi katwang'o ni gimoro ibro miya customer machielo. Mano mong'ere gi dongere kaka referrals. To ke customer ma osekaw kata mana kaka osenyiewo to nyisi ni samoro twang'o ne marach. Ngeni mago be gin ga chiedh nade ma kata mana funde samoro. Poka yudo. To mats gi akene maintenance mage diwach nade? Maintenance iko sawa. Gin gik ma long last. Domats nitie categories mang'eny michweyo gi godo. Nitiere moro michweyo gi gunia. Mar gunia no ok obi long last. Nikech kakiluoke gi pi to bro tow. Kasa magune cha osetow to usi bro dong kachiel to lwar piny elo. But kopo gine matiyogo ni tok bi tow. En gima luoko bende yot. En mana gima nyalo rudho gi lwete, ok gima nyaka irudh gi brush. Koro magi iluoka mana kaka inyalo luoko law. Kisekete omo matin tidunya ok ni kiluoka gi brush. Brush bro yuyo usi. Koro ok bro neno picha maber. To kaluwore gi material ni mana kaka nisewacho ni gima okete toke ni dibed ni kokete diere ot ok olagre. Ok olagre nena gima constant kamikete no. Unless mana kigweye gi tiendi. But kaka ikete no en sawa. To yorruok compare gi moko ma samoro usi dukni mane mayore piyo? Magi samoro nyayore ka ng'ato luoko gi brush. Gino ok onego luok gi brush. En mana gima isok tidunyo kaka inyalo dunyo law. To ma kaka inyalo chuni ni nyaka ikaw brush birudhgo eka owuog maler. Diwach pogre gi moko ma bende samoro jauru ne pinje ma ka samoro dang sen gi kata ni pogruok ne kan. Koro kalure gi domat mwaloso gi yudo gi products gi yot. En gima wuok kata dhi town tayudo. To kwa compare gi pinje ma oko ok wang'eyo materials miloso gi godo. Then mar ariyo luoko gi yot. Isok gi pi gi homo. Then owanyore. To ma oko ka bro chuni ni many ng'ato timre nade kata nyatere machine kata laundry. Luoko gi tek kwa compare gi magi luoko yot. Pogruok lure kaka itwang'o gi. Koro materials mopogore gi kaka styles mitwang'o gi bende opogore. Nyiso rang'iny mopogore mag mats ma bende iloso nyikwa Ramogi jong biro bedo kaneno tipo mopogore. Wan gi mats mopogore. Achiel en domat. Then nitiere fluffy carpet. Then wan gi table mat. Machielo en shaggy carpet. Mago bende aloso. Koro lure gi size ma customer dwaro. Kuom ranyisi kaka shaggy carpet mani wacho go nyalo kawi thuolo maromo nade nikech mano tapa ni duong'? Mano to duong'. Obro kawo time mang'eny. Koro bro chuna na many ng'at machielo. Kaka jok mapuonjoga. Ka en gi ng'at moseng'eyo maber. Tabro nyise ni osiepa ayudo tich moro kae. Bikonya wanyuakre lwedo. Bikonya mondo watim tijini mondo customer kik
kik jogi kech customer be komigi moro dwaro ni timo piyo piyo mondo itimre nade itieki. Lorin achiedh nade moro ma bende nokwalose bende paro ni human labor ahinya nya tich ma bende dhano nyalo timo kuom ranyisi kaka wacho ni kapet maduong' nyalo loso dhano kata mana ji mopogore opogore. Sana ineno kata ka mashinde ineno kata mana ka carpets itong'o gi mashine ji bende roko kata mana kit chwecho e pacho kaendi. Ji ohero gik michweyo gi handwork. Ji ohero gik ma ng'ato chweyo gi lweto gimoneno giwa moloyo gima odhi ong'iew e duka. Nikech mae tibiro nyise gik mitiyogo. Abiro nyise ni mae usi, mae gima usi donje. Obiro hero. Ma customers ga ohero ga tich matiyo kendo gijiwaga ni tiya mate tiji no ok aneno karach. Loren kwa dhi mbele gi chenro bende kanyo motelo iwacho ni ijatweng'o ga gi jomoko aken jogi igolo gi kanye tiegruok aken bende ing'iyo nade ni gintiere gi tiegruok moromo bende pok mar omenda nikech bang' ka ng'ato osetwang'o bende nitiere omenda mane nyaka ichiwne. Kaka en fluffy carpet chuna ne nyaka amany dhano kata 4 nikech en gima duong'. Ok abilose kenda mondo atiek adwa na tiek piyo. Kora bro bedo gi ji 4 jogi gin joma nasepuonjo. Mang'e ni ng'ane to oseng'eyo gima timra nade gima dwaro bro konya tweng'o maber ma gima customer no dwaro owuog exact kaka ne customer timra nade owacho. Koro kadhiye wach mar pogo pesa abro goyo nengo kang'en kalura ni an gi ji 4 pesa magoyo no abro ni ng'ato apogo ne pesa marom. Koyudo pok marom tin tiyudo ang'o nikech in minyiewo usi. An adhi yudo profit. Profit ma ayudo tapogo gi joga matiyogo. Sama go nengo tago nengo kang'eni ya an gi ji 4 plus an ji 5. Koro ka sama go nengo cha tang'eni pesa mayudo abro roma mapog gi joga matiyogo. To kin kendi kigo nengo. Kago nengo to luwo gimo nengo ka nengo agoyo kalure gi size gima dwa twang'. Nyaka sani nikech niwacho ni ichako chweyo mat mopogore opogore higa mar 2020. Nyaka sani en higni madhi 3. Lokruok moro amora bende oseneno. Koro kalure gi twang'o domat osekonya mang'eny. Mokwongo an gi nyathi madhi skul. Kaka ochiemo, kaka orwakore, kaka odhi skul en an. Koro sama twang'o domat tayudo pesa. Then mar ariyo an gi mamana ma en dala. Sama okwaya pesa nyaka urne to wuok mane twang'o domat. Anego wetena gi nyiminena gi wedena mamoko. Koro sama gidwaro kony kuoma chuna ni nyaka donji ofuka mamingi gimoro matin ma an go mawuok mane twang'o domat. Kwadhi nyime gi tieko chenro makama keni mbui yudore kanya jok madwa mat gi nyalo yudi nade. Kidhi e Facebook nying miyudago en Lorin Oguna. Kidhi e TikTok en Lorin 02. TikTok mago iuso kuonde. Auso ga kura ja post ga. Then kidhi e WhatsApp bende inyalo yuda. Instagram bende inyalo yuda. WhatsApp yudi namba mane? 0740 25 30 60. Mago ne jonyiewo ing'e nyaka imigi disclaimer. Mago ne jonyiewo gi jo training. Ka in gi chuny mar gombo ng'eyo kaka tweng'o in thuolo mar biro. Koro inyalo manya e namba machiwo no ma en 07 40 25 30 60. Mano kigoyo na namba no tinyalo yuda yo mayot ama inyalo manya na line mar Airtel ma en 0738 45 19 71. Nembni arego kigoyo tinyalo yuda anytime. Wachni mogik kwatiko chenro mar poko pogore ne nyakwar mge jwang' dibidang. Gima nyalo amedo jiwo go rawera matindo kawan kama. Ng'ato nyalo neno no somo to poko yudo tich. Chaka gi gima in gono. Kaka mar tweng'o kama gini ok ochuno nyaka idhi skul. En gima en physical. Inyalo nyisa ni Lorin ahero gi tich mitimo no. Agombo ng'eyo. Kata ka en e simo abro mako ne video call. Abro mako ne video tanyise from step 1 mpaka mwisho. Tanyise ni timo kama. Koseng'eyo to bro gona simu ni Lorin adwoko erokamano kuom gima ne timre nade gima ne nyisa. Koro wawek geno ni ng'ato nyaka ndike. Nyaka itim matek gi gimoro amora mar lwedo mahingo. Mondo ing'ego kaka inyalo endelea gi ngima ni makini. Dong ber ni mat bende ok dwar somo, ok dwar skul. Ma ok en gima nyaka idhi skul. Ma en gima nana kaka twang'o tibedo gi skill no e brain ni.
Kiseden mar ariyo, nyaki gimora mora mitimo nyaki ket chunyi. Nyaki ket kenda ne ni gini adwa ng'eye. Koro samitimo gimoro nyaki bed gi mijing'o. Kokibedo go to kibro timo. Erokamano nyalo rino kuom yienwa mar biero mar mondo minyiso nagi kit pok mabende nitiere godo kinyi makawuono. Nyakoro mga jonge ni geno mara ni yudo puonja chalari adek mabende inyalo kod chi makawuono kuom lorina. Hinya kalore kod pok mano mar chuyo mats. Neno kanyo rang'iny mopogore opogore. Pichni bende iseneno kanyo. Mats mabende otwang'o kata mno chuyo choka mano mantiere bure Nairobi. Tiegruok bende nocho no nyalo chiwo ni mana kimi mano menda matin uboloso ok gibi chwanyore donge ok bi chwanyoru Dhano loso bawinjire. Bawinjire. Ikono nyako wawinjire. Yes. Erokamano ahinya gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar pok opogore pile ka pile anyisi ni ponono ni gi pok mora mora ioro na mana ote kokalo e page na mar Facebook kanyo tabro biro kama intiere. Orituru masani wanere kendo juma mabiero. Lorin pod dhi nyime gi twengo. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Kata matin to kochono ni an nyaka hintina e kama no mama yod lit onge wach abotimo gimoro amora mondo achul koro. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kaende na shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Ramogi jong kamoro moro mintiero seromo kanyo sadek gi dakika 10 mar okinyi kaka pile chenro mar mbaka oromo chako sadek nyaka saa 5 mar onyango an kamar keloni chal mar fwambo bangma Cleophas Oluoch biro bedo ka keloni twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi makawuono biro bedo kwa luonu weche mopogore opogore obed matimore Nairobi, matimore gweng' ma intiere duto te mabindi biro bedo kiyude weche mago manyien. Mokwongo kwa chako chal mar fwambo. Adwaro ni achak chal mar fwambo Ramogi jwang' ahinya kaluwore kod ng'anyo mag lakteche kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani Ramogi jwang' nitiere lakteche mabende osechul omenda mano kod piny owacho kamoko bende pok ochulo omenda ahinya kaluwore kod gwenge 12 nyalo paro gwenge 12 chakruok mano mar jumani e kama bende lakteche ma pacho kaindi kata mna duol mago mochung' ne lakteche pacho ka nobuogo mar dhi ng'anyo mano chieng' tich adek mano odiochieng' manyoro kata kamano nyaka sani counties mopogore opogore osechulo lakteche magi ka nyaka sani counties ma bende osechulo lakteche magi koro lakteche magi ok bibedo ni bidhi e ng'anyo odiochieng' manyoro kanwago tarbina ahinya kaluwore kod ng'anyo mag lakteche kaunti ma Nyamira kende ma bende nwaneno ka lakteche nowuok oko mar ng'anyo ka bende onge ranyisi mar ng'anyo ma bende nonene counties mamoko kaka Mombasa, county ma Kisumo bende ne onge gi ler kapo nono ni ng'anyo na nitiere kata oyo miyo kinyi makawuono wantiere gi jofwambo mago e county ma Kisumo ma bende biro bedo katimonwa nonro gi gwe darbin mane ute thieth mopogore opogore county ma Kisumo mar neno po nono ni ng'anyo biro bedo kata oyo ka bende jagoro mano mar riwruok mar lakteche KMPDU Davji Atela bende koro wacho ni nitiere moko kuom counties manyaka sani osebuogo chiwo barupe mago mag buogo lakteche ni gidwaro thichogi oko e tich mano kaluwore kod okang' ma bende gisebedo ka gibandho godo osara ka bende Davji wacho ni lakteche biro ng'anyo nyaka chop dwachgi nyaka sani counties 9 ewi 12 ma bende nobuogo dhi ng'anyo osechulo lakteche magi ka nyaka sani gin mana lakteche e counties mopogore opogore ema bende koro odong' mano counties madero madek ka nyaka sani counties 9 ewi 12 osechulo lakteche magi weche ma bende biro bedo kwa minyo odiochieng' makawuono mar neno kaka chal mar weche mag thieth biro bedo ka dhi nyime e counties mopogore opogore kopogore gi manya Ramogi jwang' bende wadhi e weche machielo bende odiochieng' makawuono Ramogi jwang' nitiere chenro mar lalruok ahinya e kind kweth mano manok e od bura kanyakla kod mano ma bende kweth ma jo od bura magi ng'eny ka bende okinyi makawuono lalruok inyalo paro kweth mar Azimio bende osechiwo nyinge mag jokanyo mag gi 7 ma bende biro lalore gi jowetegi mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende oseyiero jokanyo mag gi 7 koro twak makama Ramogi jwang' chakore odiochieng' makawuono lalruok e kind kweth mar Azimio gi kweth mar Kenya Kwanza mar mondo mi gichop singa ahinya ma bende kweth mano mar Azimio dwaro nyalo paro gai mar Azimio Raila Odinga bende kinde ka kinde osebedo kramna kaloso gi jopiny kokalo ute fwambo mopogore opogore ahinya kaluwore kod okenge mag lalruok koro lalruok makamano biro bedo ka chakre odiochieng' makawuono lalruok ma bende jod bura 14 ma bende noyier e kweth ariyogi na oseyier kendo lalruok makamano biro bedo katimore e magawa moro mantiere buore Nairobi mana kaparo ni kweth mar Kenya Kwanza noyiero jokanyo mag gi 7 mano moriwo Boni Halwale, Hilary Sigei, Esther Okenyuri, Adan Kinan, George Murugara, Mwengi Mutuse, kanyakla kod Lydia Hika mabende en woman rep e county mano Taita Taveta. Azimio bende noyiero jokanyo mag gi 7 mano moriwo Ledama Olekina, Edwin Sifuna, Eno Kwambua, Millie Odhiambo, David Poksing, Otiende Amolo, kanyakla koda Amina Mnyazi. Parni twak makamano kana lalruok makamano chaka yanga odiochieng' makawuono ka bende kinde thuolo mar ndalo 90 igeno ne gibiro chiwo report makara inyanya kaluwore kod lalruok ma bende gibiro bedo godo kopogore gi mano bende od bura Ramogi jwang' kata mnaka poka mulo ni wach makama bende par ni jotela ahinya mawuok e kweth mano mag jod bura manok mago jotend jod bura manok e od bura kanyakla kod jotend jod bura mang'eny e od bura bende odiochieng' makawuono bende rome magawa moro buore Nairobi motelo ne twak makamano duto te Ramogi jwang' biro bedo kwa kiloni achiel kachiel ka gitimore ka bende weche makamagi biro bedo kiyudo kuku margi mano weche magwa manyien chakre saa 7 saa 1 mar odhiambo nyaka saa 3 mano mar odhiambo kopogore gi mano bende tipo mineno ka ma Ramogi jwang' mano en jaod bura kata mana kinyalo ketina tipo makamano ma apani nasemuloni
Nyakwarom Gajong jatend migao mano mochung' ne weche mag labor and social protection ema bende neno ka mano Florence Bore. Bendo odiochieng' ma kawuono Nyakwarom Gajong biro bedo kod rombe mopogore opogore, ahinya rombe ma bende ichiwo tiegruok makare ne jodito mopogore opogore kata kotenre kod arita mago mag nyithindo. Koro biro bedo ka giyango training curriculum moro ma bende biro bedo ka konya ahinya mar mondo mi arita oketne nyithindo e yo makare. Nyasi makamano biro bedo kwa time magawa moro buore Nairobi ka duto te Nyakwarom Gajong ma bende biro bedo kwa funonu matut e weche magwa manyien. Kopogore gi mano weche matimore kor gwenge mopogore opogore. County ma Homa Bay mana kwa nyalo yudo county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay Nyakwarom Gajwanga bende odiochieng' ma kawuono nitiere report ma bende ibiro bed ka ichiwa inyanyane jokanyo mag municipal ma bende noyier mano e county ma Homa Bay. Koro report makamano ibiro bed ka ichiwo nyim county assembly mano ma Homa Bay. Ponono ne gibiro bedo ka gipuodho jokanyo mag municipal e county ma Homa Bay kata Oyo kata ponono ni gibiro bedo ka gikwedo gi duto te. Jafwambo mar county ma Homa Bay Ale Beach biro bedo ka luonwo makawuono ka bende nyinge ma bende ibiro bed ka mag jokanyo ma bende biro telo ne bode county ma Homa Bay biro bed ka ichiwo duto te wabiro bedo kwa menyoni. Adonwa te gi county mano ma Migori kama bende wang'eni arita magapaya en twak ma bende osebdo ka dhi nyime kor gwenge mopogore opogore pachoka ahinya kinde ma bende nitiere medruok mag masirni magapaya. E county ma Homa Bay bende nitiere chenro ahinya mar jiwo arita mano mar apaya. E kinde ma bende migao mochung' weche mag teko e county ma Homa Bay biro riwore kod skunde mopogore opogore e county ma Migori mar chako campaign ahinya mar jiwo arita makare e county ma Migori. Nyalo kana naparo gima notimre county ma Migori chieng' tarik 8 mar dweni kama nitiere lori ma bende nochodo brege mage ma bende nokelo tho mag oganda 11. Odiochieng' manyoro neno kanyo kanotim lemo mogik ne ringre mago mag yawa ma bende nowito ngima magi. Koro apani ma en okang' makare ma bende koro sirikal county ma Migori timo ahinya koriwore kod migao mochung' weche mag teko e kinde ma bende koro gibiro bedo ka gitudre kod sikunde mopogore opogore. Nyakwarom Gajong weche ma bende biro bedo katimore kor gwenge mopogore opogore gin weche ma bende biro bedo kwa kelo ni Nyakwarom Gajwang gi kuku margi. Parni weche ma kamagi biro bedo kiyudo gi achiel kachiel mane weche mago manyien mag migago, weche manyien mag sachiel kanyakla kod mago mag oimore. Kwa kamano dakika na 18 tok saa 3 mar okinyi gisana ka yo matin mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende idhi bag kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Ramogi Institute of Advanced Technology mayudore at Kisumu chiwo tiegruok ne courses e Engineering and Business Studies. Courses manyien machiwo ne tiegruok gin kaka Nutrition and Dietetics, Single and Group Business Courses, Refrigerating and Air Conditioning, kod Driving School. Inyalo ndikri gi min grade masimanas kadhi nyime ne courses mag diploma, Deep Lane kadhi nyime ne courses mag certificate, D-manas e penj mar KCPE ne courses mag artisan. Be wachiwo rang'eny mar tiegruok mag CBET level 4, level 5 kane do min grade ma Deep Lane kod rang'eny mar level 6 ne jalo mane do min grade ma C- kadhi nyime e penj mar KCPE. Ne mathoth limbui marwa kata jotole namba mar 07 92 97 03 00. Semana chake Nyakwarom Gajwang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Onge kaka ananyalo ng'uono ni mamwa kata matin. To kochono ni an nyaka hintina. Eka mondo mama yud lit onge wach. Abo
timo gimoro amora mondo achul koro. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gimo wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro se yawa. Walo mino chiena tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Kiaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Epewe mag tuke mayero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi, wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, Kikibaji Goi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso sa 3 otieno e mine wacho. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Okani Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Sur machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola ki ng'wei. Kitera kaji. Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia Teacher Beach sa 1:45 mar otieno. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa, kendo Injili nyayo ngima, kendo ma ok we ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima, kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Gigo mar piny ngeso ka ngeso sa 2 okinyi e Ramogi TV. Wadwaro chung motegno.
Nyakora Ramogi Jwang oyawore wasiduogo kar kae mbaka oromo koro wadago yuko di mbaka okinyi ma kawuono chenro ni mi thuolo mar winjo twak kaachiel koda kama thoth bende matimore e alworawa mondo mi bed kod ng'eyo ni oganda wachomo kanyo. Odiochieng' ma kawuono wada mana rango ere kaka inyalo timo ohala, ere kaka inyalo ber chenro mag timo ohala e counties wa ma Kaluo. Ka warango yot gi pek mag timo ohala e counties wa gin magi. Obadho magi ma ponono nitiere kar kacha. Nyakora Ramogi Jwang telo mag loch gwenge ka warango nyaka sani higni osekalo kacha koro 10. Kirango kanyo are sirkal mokwongo mano mag telo mag counties ma pacho ka buo katiba maro manyien mano mar 2020 koda katiba maro mar 2010 mano 2010 bende karango kar kanyo mano kelo loch mag kor gwenge nyaka sani telo osechopo kanye. Sirkal mokwongo donjo kacha higa mar 2013 bang' kane gisedonjo kanyo ka oganda mathoth ne nigi geno malach ahinya ni koro dongruok koro wuok malo kendo ridore nyaka piny. E kinde ma dongruok wuok malo kendo ridore nyaka piny, ang'o manitiere kacha? Pek mage mantiere mar chako ohala e counties wa? Lwasi bende oseloso e yo makare? Bende ohala mitimo e counties mopogore opogore? Bende gin moko madiere nyawacho ni yuto magi biro ne county e yo makare? Choko mag usuru ere kaka gikelo dongruok ne county? Okinyi ma kawuono Nyakora Ramogi Jwang wan gi mor mar bedo kod twak kod yawuot Luo mantiere migepe mopogore opogore. Nyakora Ramogi Jwang ma deal kod gigo mawacho ni gigo mag ohala mathoth bende gibedo kacha ka girango kaka inyalo los mwandu, bende kaka inyalo kegi ka iloso gi makare gi jogo matimo ohala gi jogo mane sectors ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wadhi bedo gi jakanyo marango gigo mopogore opogore mag loso mwandu e pacho kae. Ka en kacha kaka Chief Operating Officer mano okinyi ma kawuono wan kod stream moro ma Nairobi kar kae ka wan kae kod Tobias Alando mano mawuok kacha KAM ma bende ochung' kacha ne rango ni mwandu iloso e yo machalo nade kata riwruok no mar jolos mwandu kata mago mano mag manufacturers ma pacho kae kod stream mar Nairobi kae kaachiel koda kaweno machielo mantie studio ma Kisumu. Arwakini machiegni Tobias okinyi ma kawuono. Erokamano owadwa kuom rwaka kawuono. Machiegni ahinya wada twak wapuonjre wawinje maling' mantiere ni ohala gi inyalo timgi e yo machalo nade kata mwandu gi inyalo los e yo machalo nade. Kama chielo bende Nyakora Ramogi Jwang e studio ma Kisumu wantiere kod jakanyo wala director mano mar Kenya National Chamber of Commerce mano mantiere studio maro ma Kisumu. Okinyi ma kawuono mondo mi walos kode kaka wan gi Felix Minda oyawore Kisumu chewe machalo nade. Arwake twak okinyi ma kawuono. Oyawore ahinya machiegni ahinya e twak okinyi ma kawuono ka wantie kachiel oture kodwa e studio marwa ma Kisumu gimoda mana rango chal mar timo ohala e counties wa to koro kanye mang wachako kar kae kod wendo Tobias. Inyarango chenro mopogore opogore matimore e counties wa en chal mar timo ohala e counties nyaka sani ochal nade ni mar gigo mwabedo kata ka watimo mondo mi ohala dhi yo makare mwandu nyaka bed oselosi. Utie ka riwruok mane ni jogi maloso mwandu ere kaka gitimo gi chwalo gi counties e yo machalo nade. Chal mar ohala karango e counties wa nyaka sani ochalo nade. Rangaranga Migori, Kisii, Dubi kacha Homa Bay, Kisumu, Siaya gichal nade. Dawach ni counties sani ka opogre ntie moko mo osedhi mbele to ntie mapod ntie machien matin. To king'iyo ohala be ntie ohala mopogre, ntie ohala ma jomatin, ntie ohala mar jok mantie diere, to ntie ohala mar jo industries, jok ma invest pesa maduong' ma create a lot of employment. King'iyo counties wa kawuono I think we concentrate a lot on ndiko ji gima waluongo king'iyo budget mar county recurrent expenditure. Watiyo gi pesa mang'eny mar chulo mshahara emomiyo iwinjo problems ma salaries have delayed. Unlike capital expenditure in terms of investment. Sani gima onego watim malong'o nikech serikal ok ndik ji. Ondiko ji to ok ondik ji mathoth. The private sector emanyalo ndiko ji mang'eny. So serikal ma county onego beni create environment ma investors nyalo keto ma employ ji mang'eny.
to wang'iyo gik moko adek or ang'wen. Be wan gi lowo mwanyalo keto factory, wan gi ndara ma gik moko mwa produce nyalo kadho e ndara kanyo, wuok kanyo ma water kama wadhi use. Mar adek en electricity. Kuonde ma counties wantiego nitie electricity network ma is sufficient enough to enable geo invest in those respective county. Mar ang'wen, taxation en a big problem. Kata jo ohala matin be nitie kama onyalo time ohala no, kata kotimo ohala nitie tax mwaketo ne matek ma kata kouso gimoro be oyudo gimoro mwaluongo ni profit ultimately. So nitie gik moko mang'eny monego wang'i ma okapani wasebedo kwang'iyo gigo. To ka county wazo temo matek, kaka counties moko aneno katemo matek, gima gikuongo giketo an enabling, what we call an enabling environment to attract more investment. Kisekelo investment, jowa bo yudo tich. To sani kata jowa matindo tindo mauso gik moko, wapenjre ni have we created a good environment for them to thrive or not? Mane luasi makare mantiere kar kanyo monego bedni walosi okinyi maka wuono nyakora Ramogi Jwang' wantiere kae ka wamedo mana rango ni kwa gota rubini kendo warango counties wa mwandu ni nyalo kete kanye, ohala ni nyalo lose yo machalo nade. Bende nitie luasi mag joket mwandu magi nyalo bedo kata ka wachono oyo county ma Kisumu keto mwandu nyalo bedo mayot. Wadhi ane county ma Kisumu kanyo ni maru wantiere kod wendo mondo mi okonwa mano wendo mawuoka mano kanyo Chamber of Commerce, Kenya National mano Chamber of Commerce mondo okonwa gino ma osebedo kacha katimore ni to inyalo ange yo mane mondo mi owala ni bende obi yo makare okinyi maka wuono kata ka obedo kanyo ka warango. Felix Minda, nitiere oganda mathoth manyalo penjore ni ere yot counties obene nitie gi yot mag luongo joket mwandu kata investors mondo mi oket mwandu e counties wa oganda wa oyud tije kaluwore kod luasi makare ma county ponono seketo kata ka luasi makare no maonge. Un kaka jogo mantiere duol no kata mebedo kacha karango un jo Kenya National Chamber of Commerce sumo paro mane munyalo sumo ne county mopogore opogore ahinya mago mawukaluo machiegni. Erokamano. Inyalo mana lero nwa. Erokamano ahinya jatelo. Wach maduong' ahinya ma anyalo wacho en ni luasi mar timo ohala e Kisumu ok anyalo wacho ni osebedo marach ahinya, mak mana ni kochopo ndalo moko to ok obedga maber ahinya. An awuok sub county miluongo ni Muhoroni, to chakre yiero mar 2007 nyaka yiero mosetimore ndalogo te wasebedo gi problem ma iluongo ni political hostility. But governor manyo wan go masani ni to setemo kabisa mondo manyi investors okele Kisumu County. Political hostility ni bende wan godo ka, kuro waneno mana kaka wa manage, mak mana ni Oktober ahinya. Ka nyalo chiwo ranyisi, higa mar 2007 toke kono, chakre ga 6 kadok chien, Kisumu ne nigi investors mang'eny sana, moloyo to Waindi. Muhoroni ne nigi investors mang'eny kabisa, moloyo to dhoudi mamoko ma ok joluo. To yiero nomiyo gima notimore e toke nomiyo ji odwa dar kabisa. Ma chakre ndalo mar 2008 kaduogo nyaka sani, gimiluongo ni local economy ma bende ema support county ma Kisumu ahinya osedok piny. To watemo ahinya kaka Chamber of Commerce to gi county government ma Kisumu mondo wa manage challenges ma wan godo gi mondo ohala odhi maber. Machiegni ni nyocha governor oluongo stakeholders moloyo to investors to gi chamber gi Kenya Association of Manufacturers mondo wang'i anena kaka wanyalo manage kata kaka wanyalo ng'iyo ni to
gig siasa mabiro to rumo gere kaka wanyalo manage gi, kendo wasewacho weche mang'eny. To kata kamano anyalo wacho ni wan kaka oganda ka waikore mar gero pinywa ma iluongo ni Kisumu County to kata gi Kenya mangima, watim gik moko ma ok buog jowa mamiyowa yuto motegno miluongo ni investors. Nyocha machiegni gavana nyocha ni e pinje maoko motemo wuoyo gi investors madongo kabisa mondo kel gik ma ginyalo kelo ka mondo ndiknwa ji kendo mi uchumi ma e Kisumu County odhi malo matin. Ageno no bro dhi maber, mak mana ni wan kaka oganda wan bende koro nyaka wabed jogo molony ma watimo giwa ma e yore moko ma ok buog ji. Mano e achiel kuom gik manyalo wacho e wach mar challenges ma wan godo e ohala. Machielo manyalo wacho kaka very big challenge, Kisumu County ong'e historically ni the economic mainstay mare nyocha en sugar cane. To sector mar niang' osebedo gi challenges higni mang'eny kabisa, laro mana higni 30. To sector ni aneno ka kata mondo lose machiegni ok dhi bet mayot, nikech siasa ni e iye mang'eny, kaeto gi jomoko miluongo ni cartels. Yani joma waoro no dhi olosnwa chike to gi policies monego bed ni manage kata tayo ohala kata pur mar niang' gi sukari. Nyaka bed ni gin achiel kuom jogo ma ok diher ni sector no mondo obed streamlined, mondo kony jopur to gi stakeholders mamoko. Wach mar legislation osebedo e parliament higni mang'eny kabisa, to wayiero ga ka waparo ni jowago kodhi e parliament to nyalo ketonwa chike ma tayo weche mag puro niang' mondo mi jopur oyude ohala, to joma rego niang' bende oyude ohala, to joma bende loko hand sukari bende odhi maber, tiende no yud sukari e yo mayot ma ok norito ni pod sukari wuok e pinje maoko. To en wach matek kabisa kanyalo wacho ni gik machenda ahinya e wach niang', number one en gimiluongo ni pricing formula mar nengo niang'. Pricing formula ma watiyogo sani ni ok onego watigo, nikech ok owinjre maber ne jopur ni to ere kaka uchope nengo niang'. Ma wach ma jopur pod chando wach jopur kabisa. Kaka an achiel kuomgi, aparo ni kedo ne ratiro mar jopur na chako chon sana ka higni moko mag 86 kocha. To gik machando wa sani gi nochako chando wa chon. Pricing formula chando jo Kenya kabisa, nikech onego wang'e ni to niang' ni ang'o gini monyalo kelo kaka products miuso e pinje maoko kata e pinje ma Kenya ka. Kaluwore gi ng'eyo ma wan go matin e wach niang' kata sugar sector, nyak mar niang' no golo products moinga 14. To products gi te moko nitie ma nengo gi tek kabisa. Koro dine wanyalo ng'eyo products gi te to gi nengo mi charge products go, kaeto wang'iyo ni to koro japur onego chul pesa di. Nikech kaluwore gi gik ma ohala mawuok e wach niang'. To ma ok timre e Kenya ka. Koro mano pricing formula no en problem number 1. Number 2 en new technology, kaka wanyalo keto technology manyien e weche mag rego niang' e Kenya ka. Factoche wagi thothgi ok gibeyo ahinya nikech ne gin bila manokel chon kabisa 60s. Koro miyo wach mar new technology no is very important. En dwaro ni mondo cheke maber. Sani yudo ka private factories kaka the best one is now Kibos. Kibos produce gik mang'eny kabisa. To kambe mamoko gi to pod aneno ka ok dhi maber ahinya. Then machielo machendo e wach niang' en funding the sugar sector. Kaka sirikal nigi strategy kata plan monyalo finance godo the sugar sector. Nikech sugar sector nigi weche mang'eny. Sugar sector gima duong' mokwongo en cane development. Cane development is now a big challenge. Nikech jopur giwegi ok nyal yudo pesa ma pur godo niang' ma wayud
sukari moromo e Kenya ka. Niang is a capital intensive venture. En nyaka jo sirikal beda gi strategy maber manyalo miyo godo jopur pesa ma ipuro godo niang mondo sekta no odhi maber. Machielo en gima iluongo ni the physical infrastructure. Sani kidhi e sugar growing areas kuonde mipure niang te nderni ok beyo. Kakura wuoye Kisumu County, Kisumu County wan gi sub county miluongo ni Muhoroni. Muhoroni no nigi kambe malaro 4 tadek ma nyalo wacho ni tiyo. Miwani bet no dok piny matin. To sector no, area no te wach mar nderni ok beyo. Ma bende wase wuoyo gi sirikal ni kane ber moloyo to Muhoroni division. Muhoroni division no en a settlement area, en gi schemes aboro. To no bedo planned maber kabisa. To sani onge ndara Muhoroni. Mabe no wase kwayo sirikal kata chieng moro no wayudo thuolo mwawuoyo gi the president masani. Kane pod en vice president, deputy president. Ni kaber to Muhoroni division kama nigi facto che ariyo ma en Chemelil gi Muhoroni to gi partly Miwani. Nderni wagoye wadwano los gi manyien. Makata kani manyo pesa michulo to jopur, transporters, millers, county government to gi national government. Kata en mana pesa dito ka wariwore to wanyalo chulo loan no mondo jopur obed gi ndara onge. To county government bende onge capacity magi nyalo loso godo nderni ka. The way mane nderni ma Muhoroni division obedo go designed, ok inyal loso moro tiwe moro. Nikech kaluwore gi gik maringe nderni go, gin gik mating'o tingni mating'o niang mapek, kaito gin nderni gin network mang'eny kabisa, chakre Fort Tenan nyaka ichop Kibos. Omiyo physical infrastructure is also a very big challenge e wach niang ni. Finally, okay. Kamane yadhi nyimi tieka kamida tieko kanyo e weche go. Finally, niang kao ndalo mang'eny kabisa mondo lokre pesa. To jopur nigi dhier maduong' kabisa. Kure wadwaro ni bill ma kore loso sani ni onego ng'iye wach mar social welfare of a sugarcane grower. Nikech japur mar niang chal ma koro ok odak maber ahinya. Ok dang awach ni gidhier nikech to ok gidak maber. Gidak kaka onego bed ni gidak. Koro gimiluongo ni social welfare of a sugarcane grower. Bill no onego bed ni address properly. To nikech niang kao ndalo mang'eny ahinya kapok olokore pesa. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya ilere yo makare mano bende ka warango mana sekta chielo mano mar pur kaka inyalo losi mondo mi sekta no bende oyude loth moro bende mopogore mano ka wantiere kar kae. Gino machal ma ne wacho Tobias gino bende ma Felix bende wacho studio ma Kisumu loso yore mag tudo mwandu kachiel koda ka chiro. Bende ukenge osekete yo makare moneno ka ng'ama ogolo reche nam nyalo chopo reche chiro yo madwarore sama dwarore. Ng'ama ogolo jogo mapuro chele nyalo chopo kama sama dwarore. To jogi bende iwacho ni yore mag tudruok, iwacho ni kaka inyalo kan gi sitima bodwarore, ndara bodwarore mondo bede yo makare. Bende counties wa osetiyo kod kata jogo madwarore malo kacha, jogo ma biro keto mwandu mondo migilos chenro ni chopo yo moro makare. Kama bete kaka Kenya Association of Manufacturers wasebedo gi conversations gi county governments. Wangiso gi ni kutimo kama to wanyalo ngiso jowa ma already invests in those counties mondo med investments because nti opportunities mang'eny. King'iyo agriculture sector alone ok dawach ni wase utilize the full opportunity. King'iyo Migori, Homa Bay, Kisii, those counties ntie opportunity ma agro-processing. Lakini kama wabete ni pokwa utilize those opportunity. Okinyal ruako wendo
moa oko mondo invest ka oking'i wendo ka oking'i ng'ama already is in that county as an investor. And a lot of conversation. Remember, kane counties no chako, counties mang'eny no chako what we call investment forums. The investment forums indeed negin very good idea. There are very, very good ideas to tourism. What on one county? One county to specialize in education. One county to attract investment in manufacturing. Another county to attract investment in hospitals, particularly, medical hub, so that the investment nyalo spread within the Nyanza region and within the Nyanza counties effectively. Sani kila ng'ato piem, odwani otim tourism, odwani otim odwani oket hospital, odwani oket manufacturing, to samodwa kamano, onge enough land for manufacturing. There is no enough land. While in another county, yes, there is enough land. Samongio kamano onge enough land for agriculture. There may be enough land, but it's not arable land. Koro magi gik monego wangi mondo wakiyud opportunity mar current investors gi new investors mondo med pesa manyalo spur economic growth in those regions. Kingyo wapiem, sani wapiem, Tanzania as a country osemayo wa ohala mang'eny. As a country osemayo wa ohala mang'eny. Gisebedo gi investment over in the last 6 months over 300 billion investment most of the Tanzania. To investment gi kada watimo maber nonego gibi Kenya, gibi Nyanza, gibi our respective counties. Timo maber no. Jomage monego time maber. En sirkal mamalo koso telo koro nusekele county kama ndo miyo mak joket mando mawuok oko gi. Sirkal mamalo gi sirkal ma county onego tim gigi te. Sani kata jood bura be onego konywa e weche gi. Creating policies manyalo attract a lot of investment. Mano is a very, very big issue. Political stability in any area is crucial for any investor. Nkech ng'ato keto billions ne. Okonyal biro e county mong'eyo ni ka keto ka, gibo turo factory na, gibo donja, gibo monja. Oketo pesa ne ka mong'eyo ni at least there will be return of investment and there will be stability. Ineno maikoro gigo makelo wechego maga siasa kod kuwe mantiere piny e kinde ma korida ket mwandu nono gigo mabedo sebedo katimore to wabro wache mana adieri kenda yanga kaka entie wano ng'anyo mosebedo katimore ahinya gitimore gwenge wa Makaluo Buore Nairobi karka diponi magi en achiel kuom yore moko makata ka wadhi nyime e telo manyien mag governors me kwa mpogore county mamoko tie tielo mokwongo moko bende tie tielo mar ariyo ahinya bende ka waranga e gwenge waduto governor itielo mokwongo mar oting'o county ma Siaya o Mabei Migori ma governors mati itielo mokwongo governor ma Kisumu pono e makorero ntiere tielo mare mar ariyo nyalo bedo ni biro mag joket mwandu kagerango chal mar siasa bende matimore alwora wa othiro weche geyo machalo to jotelo go nigi ting' mane mar duoko yie kata trust mag joket mwandu mapono osewito yie margi magintiere godo ni wanyatimo wala e counties go nyaka iket yie na investors ni gimidwa timo negi nyalo miyo gimed pesa magi invest e county ni ntie blame game moro mosebiro both county and national government makoribe I blame the previous regime of any problems. We need not okonego blame the previous regime sani wane momiyo watelo kaka county or national government onego wang'e ni ang'o monego watim mondo kel jogi o invest e counties wa kichako kikeko ni jotelo mono kalo ka ema notimo kori wito lweti piny bolo lweti piny okwa bidhi nyime sani jok mwayiero onego ng'e ni ang'o mapok otimre maber tang'o monego watim maber gima neighbor wa in Tanzania timo to attract investment. They create policies ma attract a lot of investment in their county and in their regions.
Mano e gimomiyo onego watim. Ka investor dwaro land, a county assembly onego discuss owach ni ang'o monego watim mondo wa provide land for this investment with this condition. So long as employment mar jowa yudre. So long as raw material puothe joma jima puro puothe kelo a factory bedo processed wa produce goods. By the end of the day ibo yudo ni ji mang'eny mabiro benefit from such investment. Kamano, ero kamano ahinya. Tobias Wanjiro kowuok kanyo Kenya Association of Manufacturers kanyo gwata wanarango mwandu gi nyalo los gi machalo tiketo gi kanye ikinde ma wantiere kasane nyakora moge jong warango bende kama chielo wantiere kod Felix Minda kowuok e county ma Kisumu. Penjo madakelo ni kanyo Felix Minda iwuok kanyo Kenya National Chamber of Commerce. Nitiere gik mathoth ahinya maluoro chenro mag timo ohala e pacho kae. Isemako mano mantie sector no mano mar pur, isemako mano mara sukari, mano sector no mar sukari kata pith mar niang' ahinya magwengo ma Muhoroni. Lerno ane sani, gino ohala mage minyalo tim e counties ma Kaluo manyalo kelo yuto ne ogandawa. Nikech e kindegi bende oganda dwaro mwandu, to mwandu ni bende yudo mana kaluwore kod ohala ma itimo. Inyalo lero na ogandawa ni yore mage nyalo donje, tije mage nyalo timo, ohala mane mage nyalo timo mayot mondo mi giyude mwandu kokalo e ohala ma gitimo. Erokamano. Erokamano jatelo. Ohala mwanyalo timo kaka ing'eyo maber ni Kisumu en achiel kuom counties mago ma sirikal nosekete gima iluongo ni Special Economic Zone. Wan kod Special Economic Zone miwani though pok ochakore maber to en odhi produce opportunities mang'eny kabisa ne jowa. Gik modhi miyowa mondo miwa watim ohala maber en ni Special Economic Zone no tije maduong' ahinya gin chiegni 4. Achiel en agro-processing. Agro-processing biro miyo jopur manie area ma Kisumu County thuolo mondo opidh gik mopogore opogore madhi bedo processed a Special Economic Zone, a project no. Number 2 en fish processing. Fish processing en wach maduong' kabisa e weche mag iluongo ni the blue economy. En sector moro maduong' kabisa matinde eka ji winje. Kunde pinje mamoko to osedhi maber kabisa. To Special Economic Zone no koro dhi miyo wathuolo mondo mi wabed gi processing area ma koro kwadhi bedo gi problems mang'eny ahinya. Koro hala wadhi timo machiegni gi kama kambi ma process rech mwagole nam ni machiegni. Machielo bende en Special Economic Zone no dhi deal gi wach mar limestone processing. Limestone processing ka wuoye matin nikech bedo na malo matin mar Kisumu County. Wan gi deposits mar limestone mang'eny kabisa ma ok nyal rumo. Limestone ni en ochakore kamoro e Kericho kocha kamiluongo ni tunnel. Ka joma kise travel nitie kamiluongo ni tunnel e Kericho. Tiende ni en Killion constituency. To biro modonjo e Kisumu County through Fatanan, Koru, modonjo e Muhoroni scheme, mosudo matin nyaka Tamu scheme. Ng'eny kabisa. Koro en limestone processing no en bende en opportunity moro mabiro konyowa kabisa. Mar ariyo a special economic zone ma Kisumu aparo ni dhi deal gi weche mag tourism and recreation. Mana winjo ka jatelo Tobias no wacho kanyo. Ubende en part of the special economic zone. Bas magi areas makapo nono ni ne gima chenda ahinya maseneno ka experience man godo mar over 40 years e weche mag leadership. Experience gima wan go ka matek kabisa manyalo wacho no Uganda en ni ok wayud thuolo mar yiero joma serious. Sama ndalo campaign tiwacho weche mabeyo mang'eny kabisa.
to ka ng'ato oseyudo position ma koro onego bed ni okonyo oganda, to koro chal mana gima ong'iyo ni to higni 5 mayudogi ang'o madwago, kaeto wiye wil go oganda matin. Ma osehinyowa kabisa. Leadership has been a problem not only in Kisumu County, and a very big problem. Koro akia ni wayiero through euphoria, akia ni wayiero ka wacheko ni to ng'ani bende en gi passion to serve the community. Koro leadership no is also an issue. To dine bed ni wan gi telo maber kabisa, to Nyasaye nomiyowa gik moko moromowa waduto. Mako mana ni chal ma ok wa manage gi maber. Mano number 1 mar special economic zone. Kaduogo the blue economy, the greater blue economy. Ma to koro en sector moro ma nyalo ndiko ji mang'eny kendo nyalo create ohala mathoth kabisa. To nikech being ni en sector miparo ni manyien, pod en gi weche mang'eny kabisa. To joma nyalo miyo ji kata oganda ng'e gima timore e blue economy gin jotendwa. Mano number 1. Number 2 en county government bende kowuok oko motegno moloso budget moro matin ma koro dwa puonjo godo oganda ni to blue economy ni en ang'o, tang'o monyalo timo ne county government ma Kisumu kata aluora mar county ma Kisumu higni moko ma 5 kata 10 kapo nono ni ochako tich motegno. Blue economy ni bende en ok ochuno mana ni en nam. Blue economy en yuto moro amora mawuok e gima chalo pi. Tiende ni kata mana fish ponds, kata mana ore ma wan go bende gin mana part of the blue economy. Koro gima duong' ahinya en sensitization and the management of that blue economy. Ema nyalo miyo oganda timo ohala maber kendo oganda ngima gi lokre kokadho kuom sector no. Well, ka chaka wacho kendo matin, Kisumu wan gi international airport. To e sama wuoye ni, there's very little international about that airport. Wasedhi e seche mang'eny, wajadhiega, ka wacheke, to podi ok obedo international maber kaluwore king'iyo standard mag airports mamoko. Koro ok ang'eyo ni oganda onego tim ang'o, to sirikal mar county onego tim ang'o, to national government onego tim ang'o mondo mi international airport okony oganda kaka onego bed no konyo. Sani ka wawacho adier to gima international airport no to pod tin kabisa. Onego konyo oganda nade? Mano ka nyalo mana duoko kanyo ero. Koro ntiere Kisumu International Airport kanyo onego bed ni okonyo chenro mag ohala mopogore opogore e county. Jogo mapidho gik mopogore opogore ka gida tero kuonde mamoko onego okete yo mayot. Koro ka kori onego konyo oganda ma e county ma Kisumu gi aluora mage e yo mane bedo mar International Airport ma Kisumu. Basi koro, okay, thank you very much. Onego konyo oganda e weche mag export markets. Mano number 1. Ka pod wawe local. Export markets e yo monego koro konyo godo oganda wa ma Kisumu en ni nyaka koro wawuog oko ma wal sensitize kata wawuogi jo piny man Kisumu ni crops mage kata kothe mage midwaro e international markets. En morna maduong' kabisa kaka wan jo Chamber of Commerce wasewuoyo gi jopur mang'eny moloyo to e area ma Muhoroni sub county masani ji osechako pidho avocado. Avocado no en one of the international export crops ma paro ni nyalo timo maber e area ni. Tok mano kende nitie crops mang'eny kabisa. Problem mantie en ni joma omi thuolo mano obio nyiswa ni to ma crops mage ma ka wapidho to wanyalo export mapiyo kaka nyalore. Ok ne kan ndeke madongo pok ochako piyo Kisumu ka, to ginyal piyo nikech gima gibiro omo onge. Koro miyo wan kaka chamber watimo patwa, to national government gi county government be onego tim patgi. Koro miyo pok to konyowa, international airport ma Kisumu pok okonyowa. Bas ne wan gi paro moro kaka Chamber of Commerce ni
ka koro wan gi international airport kamano, to kama sub county maneno ka pod nigi low maduong' kabisa en Muhoroni. En pod en gi low minyalo time horticulture mang'eny kabisa. Though wan gi wetlands moko bende e Nyando sub county, mano Nyando constituency, areas machalo Apondo be inyalo kete horticulture matim maber kabisa. To Muhoroni en sub county moro ma vast maduong' kabisa nikech ochakore Kibos Butwa ka mochopo nyaka Fatana Tong'wa gi Lang'o. Kane po nono ni sensitization inyalo tim, kaeto waromo to waloso gimiluongo ni strategic development and investment plan maber kopogore gi CIDP. CIDP be ber to en jopiny poko understand maber. CIDP en plan moro maber kabisa to jopiny poko understand maber. Koro gik moko machalo kaka strategic development and investment plan mag sub counties kata constituencies bende dwarore nikech constituencies gin gi potentials mopogore opogore. Omiyo ne waseparo ma wa propose ne national government ni apart from Kisumu International Airport, dwaher ni wabed gi an airstrip kamiluongo ni Muhoroni e tok agrochemical company. Ne nitiere pap moro kanyo mane Muindi manogero Muhoroni Sugar Company ne tiyogo. Koro pod sirikal nyalo kawo pawno ma modernize ma expande mobed an airstrip mainly for agricultural exports. Kamano. Ma area makoro ne wadwaro ni mondo wabi wawuoye ka wawuoye wach development kata duoko tero gimiluongo ni economy e gwenge ka waweyo Kisumu, ka waweyo city. Mano en wach ma very important. Wan kaka jochemba wawacho ni wadwaro ni uchumi osud machiegni gi jopiny kaka nyalore. Kamano. Erokamano jatelo. Erokamano ahinya Felix Minda ilere yo makare ang waduogo mondo mi ang wa tudre kodi mathoth kachal koda ka weno mantiere go e studio kae mano Tobias mondo mi olernwa mathoth bende ni kuma entiere kanyo kama bete ere kaka oneno wala mopogore opogore kaluto ere kaka nyalo bergi mano ka watiyo kanyakla kod sirkal mamalo kod mano bende ma counties wakawiyo masani ka waduogo twak podhi nyime sa en sa ng'wen osekalo kata dakika 3 mago sechego mag Afrika ma ugwe mabende wabiro ni kachiel kalendo ma kamagi choponi kawuok e buore Nairobi kachiel kod e county ma Kisumu. Kik idhi mabor. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngeso ka ngeso, en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Sadaka mar pako kod dendo. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo.
amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid. Nakora mojong waseduoge ma iweo matin ka koro sa osekalo ka dakika 6 tok sa ang'wen mar okinyi wakelo ni chenro makamae. Chenro en mara mbaka romo wago kodi mbaka wapuonjre niere gik mopogore opogore ma onyalo bedo kae ka watimo mondo mi wadongre. Ne wakaw yueyo kata kane walose wicho mopogore opogore to wach mano mako wang' oganda kata wan be studio kar kae ma bende wang'e maber mane adieri mar wach ponono ka watiere kae. Iwinjo ni onge gima en international ewi Kisumu International Airport ka ndeke madongo ok de pi e alap no mano mag ndeke ma Kisumu ne mar onge mwandu magibiro kao. Aya paro machielo bende mantie kanyo bende nyalos alap ndege moko mantiere mano ka gin Muoroni bende nyabedo kanyo kosoyo wenda pontiere karka wamedo dhi nyime kod twak. Chenro mag bero ohand rech otime e yo machalo nade. Odiochieng' manyoro od burera no puodho mano yiero kata welo no mana ma jod bura machon matino gendo kaka jal madhi bedo kacha kotelo ne chenro mag manyo chiro mag ohand rech kata ne rech e pinje ma oko kata kumora mora ma piny Kenya pono do tere rech ma bene koro mako kukalo mane nam lolwe ginembe mamoko ma bene pono no gol rech ma inyalo tere chiro ma oko ohand rech wabedo kata ka warango gi ntie mauso Kisumu kata ka ntiere chiro Mbero mabe ntiere chiro no mantiere do wath mapaya kirango mabe town kacha Siaya kacha de Usenge kirango ma Migori kano kiri ka Sori ka ntiere gwenge makarungu ntiere kuonde mopogore opogore ma pod nyalo do ni timango ohand rech ni mondo mi omak rech machako us rech thuolo gi duto oganda mathoth tim mine watimo gi kacha nyimine wa owete wanie nam kacha bende no wala moro minyalo wacho ni adieri kinde ochopo mar mondo mi okel yuto ne oganda wa makalu. Dawach ni ohand rech en gold mine ma wan go kaka jo Nyanza, but en gold mine mokwa tigo malong'o masani onego beni wane kaka oyudo thuolo oket jatelo ma jadala kanyo onego ng'i kaka olosonwa policies manyalo support jo timo ohand rech e gwenge wago. Ohand rech ber inyalo ng'iyo local market no otende mantie mang'eny mag tourism mantie Kenya waka ki supply fish e otende go te pod ok biromo. Wanyalo export fish to moloyo onego wang'i value addition mondo wang'i kaka wanyalo export fillets out of the country nkech a whole fish nyalo bedni is much cheaper than a fillet kidhi nyiewo supermarket. So magi opportunity mar fish processing monego bedni sani wang'iyo mondo waket fish processing plants kuma rech wuoke. Koro onego bedni wang'iyo that opportunity mondo watigo mondo jowa oyud tich. Rech en gold to ok wang'iye ok wati kode maber. King'iyo airport man kanyo koko ni wadwaro export rech no ntie rech mora mwase export through Kisumu airport since Kisumu airport became international. Okapar ni ntie to mano opportunities ma onego sani wang'iyo kwase yudo market wang'i ni rech ni koa all those places wakele airport we export it to Israel, we export it to any other countries. Onego sani we'll find market for our fish so that we can export this fish. There is huge opportunity, but okaparni what you call them alone. Kaya wacho ni mane kuma wacho ni gold mine. Kanyo bedo mula
mopondo ma oganda onego bed ni kawo thuolo mondo mi giyude yuto mag mapile ka pile. Nyakwana Moge Jwang, wadhi ane kaunti ma Migori kaka onya bedo kata thuolo mar yudo Jo Juma ka wantiere kode achiel kachiel, mano ka wanyalo dhi kacha achiel kachiel nyaka ire mondo mi okonwa mathoth gigo matimore e alwora ma kaunti ma Migori odiochienga ma kawuono. Jo Juma e cheno mar mbako romo, koro sani miwane gigo mamuoch kata matucho e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas, winji makare kaunti ma Migori chiyo makare. En kaunti no bende wang'eyo ni nyaka sente kod kwan oganda maromo 1.16 ka bende lipot wacho ni thoth oganda gi oketo maino gi e yore mopogore opogore mag nweng'o margi. Achiel kuom gin wechego mag kunyo mula mitime e gwego mag Nyatike, wan gi wechego mag lupo mitime e gwego mag Nyatike, wan gi wechego mag pur kaka mano mar niang', mano mar ndawa, mano mar abon kaachiel kod moko. Ka bende kaunti ma Migori bende ong'ere kod wechego mag ohala nikech en kaunti no bende koro gotong' kod pinyno mar Tanzania. Ka bende apaya maduong' kata ndara maduong' matudo piny Kenya kod pinyno mar Tanzania okale boma ni ma Migori. Ka bende okinyi ma kawuono wantiere kod director migawono wechego mag ohala e kaunti mar ng'eyo ni to e kaunti ma Migori bedo ni entiere kod thuolo makare mar timo ohala, bedo ni entiere gik mathoth kaka mula kod mamoko. Kaunti ni bende odongo makare wechego mag ohala, to bende nitie thuolo ma bende onego bed ni timo mondo med dongore, to midhiero gin mage. Koro miya thuolo mondo achiel kachiel mondo awuo kod director ng'ine to ang'o ma oganda nyalo ng'e kaunti ma Migori tende kod ohala, to ang'o ma bende thuolo bende jo ohala mamoko nyalo biro mondo kotim e kaunti ma Migori. Director chori machiegni ka, adwa ni mokwongo iyangrinwa ne jonenowa mondo wang'e ni to nyaka sama wuoyeni kaunti ma Migori mokwongo bende odongore e weche mag ohala kaka onego obedi. Erokamano ahinya jowinjo magwa. An iluonga ni Collins Bala, ane director ma Trade, Tourism and Industrialization e Migori County. Kendo thuolo ma kawuono anwang'o ni agombo mondo awach ni Migori County en county maber, kendo county ma is strategically placed, kendo en county ma attract investors koni gi koni mar mondo bi ka mondo tim ohala e yo makare kendo e yo maber. Wan kaka department mar trade, tichwa en tich creating a good environment ne jo ohala mawuok koni gi koni both local and internationally mondo giyud kama ber mar goyo ohala, ka wan bende gijiwowa kendo gimedonwa nengo mar kaunti. Erokamano ahinya. Iwacho ni uchiwo mokwongo ichako nuchiwo lwasi makare mar ohala. Ok ang'eyo ni nyaka sama wuoyeni lwasi ji obedo ka ywak ne samoro onge pangilio maber, samoro weche mag stima lal, sami wach nuchiwo lwasi makare. Lwasi mane muchiwo makare? Erokamano, sani watimo engagement, watimo tudruok makende gi jo Kenya Power mondo wach mar malalo kinyi godhiambo mono investors kata kelo industries biro kar kaendi koro mondo rum. Mar ariyo, as a county government wamanyo partners mondo wariwre godo mondo wabed kod other source of energy kaka solar manyalo konyowa on production. Magala koro stima jo Kenya Power olal to wan kod other alternative sources mag energy. Mar adek, kaka Migori County Government wamanyo mondo wa partner kod national government mondo wachak miluongo ne industrial park ma koro jo ohala te mosetimo production wabedo kod park magikele gi kar kamoro achiel to itimo negi value addition mondo ka koro gidhi e market to gin gik man kod nengo moloyo kaka ne giae kuonde man olosgie. Kiwinjo oko kacha thoth ji neno ni thoth ohala en jomohero ohala e kaunti Migori gin wainde mosebedo kodak ka mang'eny. Un kaka migawo mar ohala e kaunti ma Migori, be nitiere joket mwandu madongo dongo ma userwako kata muchano rwako mondo ting' weche mag ohala malo? Erokamano chutho en adieri ni joma osebedo much more attracted to Migori County gin wainde emoseloso osegero kembni mag ohala. To kaka wawuoyo sani wan kod jowa mang'eny nyaka joluo wetewa mosebedo attracted to timo ohala e Migori County. For example, wan kod rice growing in Nyatike. Kidhi kanyo endi ibodo ka ji mang'eny masani pidho mchele kendo establish mills marego mchele ni for value addition. Ok gin wainde, gin joluowa mosebedo attracted nikech the conducive atmosphere mwase create negi. Ntiere ng'ama ma samonya bedo oko dwa timo ohala e Migori, un kaka migawo
kuonde mage muneno ni nyalo time ohala, opportunities mage ma ng'ato nyalo kete mwandu madongo sani county? Wan erokamano ahinya, wan kod various sectors ma wanyalo keto kata wanyalo advise as opportunities within Migori County. Under agriculture, wan kod sugarcane growing, sugarcane sector. Wang'e maber ni Migori karka emipure niang' te ema be iloso nyaka sukari. Wan kod Sony Sugar, wan kod sukari industry be mana bathwa karka Homa Bay karka. Koro ma wanyalo invite mondo bi man kod teko mar puro niang'. Ma is an opportunity ne sugar industry. Wan kod fruits and vegetable subs industry, jok manyalo pidho fruits, kendo wan kod chenro ni in future kwasenwang'o enough quantity to wanyalo partner gi jomoko mondo koro walos industry manyalo add value to our fruit producers. Wan kod cotton, watemo kendo mondo walua ahinya jo Nyatike man kod lope madongo Nyatike and Kuria East mondo gidonje cotton growing, nikech karka is an industry ma is not well tapped to wanene as an opportunity in Migori County. One called coffee. Coffee is also another area that we think can wapanyalo miwa pesa maber, kanyalo miwa jopur pesa maber. Kaka wuoyo sani endi, watemo establish coffee industries in Kuria East and Kuria West, kendo watemo encourage jomno donje cooperatives. Mondo through cooperatives gieki, koro gi pur coffee. Akse puro coffee, to gi process, to through cooperatives, we can do the marketing. Mondo anwang ne chiro marangoa mar coffee magi purogo. Then another category when I say analyze more say yudo ni one called areas more come pod are not well tapped. Like we have feedlot development. What Mosani Nyatike is an area that is known for cattle rearing. Dok Nyatike kendo kikitwa border be Tanzania karka dok mang'eny bende ya Tanzania. Tiyudo kiting'ogi titerogi dhi mana yangi oko. Watemo mondo ka Migori County mondo wamany investors wanyalo partner godo mondo wager modern abattoirs kuonde miyang'e dhoge gieki mondo koro giwuok kata we can export processed meat. Koro man again is an area which is not yet tapped. Again on the same note, wadwani mondo walos areas moko waluongo ni feedlot development areas ma wakawo dhok to wakawo dhok kapot ndotiro to en mana kar pidho dhok, chweyo dhok. Ikete kanyo timie chiemo maber to pidhore mobed machwe. Kosebet machwe to dhi attract more value. Kako watimo ng'owa watere market either kaka eno or wakadho kode through butcher mana sewacho cha tiyang'e to we have more production of what? Of meat. Mano is also an area that is not yet tapped. And twak ma kamano podhi nyime county ma Migori kata kamano nyaka Ramogi jwang' sani wawinjane twak madhi nyime mano twak makoro bipartisan talk makoro sani dhi nyime kind Azimio koda Kenya Kwanza. Wada winjane ni nyaka sani ochopo kidieny mane maromo motelo ne twak ma kamano. Winjane kaka sani jatend kweth mathoth od bura loso. Without belaboring what has already been stated, it is indeed true there is that issue on the composition of the bipartisan team, and as has been stated, we appreciate that the composition of both teams, that of the Azimio coalition, that of the Kenya Kwanza coalition, was arrived at following engagements between the party leadership of both coalitions and the membership, the party membership, in our respective parliamentary group meetings. And it is therefore not an issue that as the House leadership we can ably resolve in this meeting. And that is why we have referred it back to our party leaders for guidance, together with our respective party organs, vis-a-vis the PG and other relevant party organs. Two, as has been said, we have also agreed that as informal as the process has been in this engagement that we had this morning as a House leadership, we also appreciate that the bipartisan committee
is yet to be formally established as would be in Parliament, and therefore they can begin what we term as the preliminary informal engagements to begin work on the terms of reference of what they ought to be doing and see if they can strike a balance. Our prayer and our hope is that as we have engaged as a House leadership, it is a beginning, and we are all intent in settling all the issues, and we have said that indeed we have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other, and to engage and put all the issues that have been raised out there on the table and be able to agree on them. And we have confidence that under the leadership of Mheshimiwa Otiende Amolo and Mheshimiwa Gitonga Murugara, this team will be able to deal with all those issues, and any sticking issues that they find that they cannot deal with, we have remained and we remain open ourselves together with our party leaders for escalation of such issues that they may find need further resolution upwards to delegate upwards for resolution. And I just want to assure the country that as the House leadership, we are intent on beginning this process with a spirit of give and take. It is a negotiation, it is a dialogue process, and that is why we have committed to speaking to each other. And I think I'll end it there. Thank you. Hamjambo. Kitu cha kwanza pengine ningependa kupendelea kwanza kwamba huu ni mkutano wa kwanza wa viongozi wa hizi nyumba mbili, bunge la kitaifa na bunge la seneti. Tumekaa na tumeweza kuelewana. Kitu cha kwanza ni kwamba katika wale watu ambao tulikuwa tumewachagua, 7 upande huu na 7 upande huu, ni jambo ambalo tumejadiliana na tumeafikiana ya kwamba ni sawa, wanaweza kukaa kwanza na wakaanza mkutano. Mkutano huu hauegemei pande yoyote. Sisi tunasema katika majadiliano haya na majadiliano yaliyoko wazi, nipe nikupe, tukizingatia ya kwamba nchi yetu ni muhimu zaidi kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ya kwamba sisi kama viongozi tumeona hiyo ndio njia ya kwenda, na kwamba kwa vile tumeshakubaliana wale ambao watakuwa vinara kwa upande ule walio wengi katika kwa upande huu wa Kenya Kwanza na kwa upande wa Azimio, tumeshakubaliana katika wale viongozi wao watakao waongoza katika majadiliano haya, na pia mikataba ambao wataweza kuijadilia. Mimi nasema tu ya kwamba tukae kama Wakenya na tukiamini ya kwamba tutaweza kupata suluhu. Pale ambapo hatukuweza kuelewana ni pengine katika wale wabunge wawili, kwa upande wa Aden Keinan aliyeko upande ule, katika jina lake liko katika ule upande wa Kenya Kwanza, ndugu yetu Kosing aliye katika listi ya upande wetu wa Azimio. Lakini haya yote yakijiri ni kwamba tutarudi nyuma kidogo na tutaweza kupata mwelekeo kutoka kwa viongozi wetu, na mara tu tutakapopata uongozi huo, jawabu kutoka katika hao viongozi wawili, basi tutakubaliana na majadiliano yataendelea kama kawaida ama kama sawa sawa vile ambavyo tumeweza kuyapanga. Asante. So mine is also to just agree with my colleagues in leadership of Parliament. Given that this is a first meeting that you are having, it will be impossible to agree on everything. But at least we have made some good progress. There are things that we have agreed on. Then there are some that, unfortunately,
we couldn't resolve, at least not at our level, which, as you've been informed by my colleague leaders, we have resolved then to take it back to the leadership of the coalition, because you do appreciate that these decisions were both reached at the respective parliamentary group meetings of the two coalitions. But at the heart of it, and the thing that we want the country to celebrate, is the fact that we have begun the process of at least first coming together, listening to each other. As expected, we will agree on certain issues. We will most definitely disagree on certain issues. But what is most important is that we take this conversation off the trajectory that it was beginning to take, where certain hardline positions are beginning to be developed. Others saying, oh, you can go back to the streets. Others saying, we will go back and do this. And we felt that the spirit that guided our leaders on the 2nd of April is the mood that needs to guide us as the leaders of parliament as we begin this particular process. And so that's why we are gathered here to ice break. We want to give authority and permission to our two teams to begin on this conversation, knowing full well the difficult task that is ahead of them, but at the back of their minds to remember that we have a country called Kenya, which we all must be mindful of and try and do everything that is absolutely possible to ensure that we have one country at the end of the day. So it's not an easy task, we will assure you. There will be moments where for one reason or the other we'll say, oh, we didn't agree on that one. But we have also laid some of the rules and said that on certain occasions where for one reason or the other the teams find that there are sticky issues that have arisen and they cannot decide as a committee, then you are available as their leaders in parliament. Because here is a representation of the leadership of both coalitions. We are ready to be consulted any day, any time, any hour, because all this we are doing in the interest of our country, so that we can give feedback, that which we shall be able to resolve as a sitting of the 4 leaders of houses of parliament, we will resolve. That which we will find is above our pay grade, we will take it up to the leadership of the two sides of a coalition. But by and large, we want the country to breathe easy and know that we have begun this process with utmost goodwill, wanting to be respectful to each other and wanting the best for our country. Thank you very much. No questions. To avoid questions. Unfortunately, excuse me. No, we're not fielding any questions. Unfortunately, yes. Allow us, yes, please. Because of the sensitivity of what we are dealing with. Allow us not to be. Please. Thank you very much. Please kindly. Yeah. We have sizo siku zingine watu tunajibu. Leo tukiomba kutuelewa. Asante sana. God bless you. Thank you. Ramogi jwang mago jotelo mag kwethno mano ma mantiere od bura ma opogore opogore kanyo ma od bura ma malo kod bende ma Senate wano kanyo Stewart Matsayo ma bende ntiere kanyo ka irango achiel kuom jotelo go mantiere kacha ka irango mago mag kwethno mar Azimio kama chielo kacha oting'o Opio Wandai ma bende ntiere od bura no ma malo kaka machielo wantiere kacha kod Aaron Cheruiyot ma bende otelo kacha ne kwetha mathoth e od burano ma Senate kama chielo nyawadgi Opio Wandai mantiere kar kacha ne wan gi Kimani Ichung'wah ma bende en jatend kwetha mathoth e od burano mano mamalo. Nyakwa Ramogi jwang nyaka sani twak margi iwacho ni mane twak motelo ne twak motelo ne twak makamano. Nyakwa Ramogi jwang en mano ma igeno kanyo ni bende kaka giselero kar kanyo ni dhi chako kata dhi miyo thuolo twak e kind kweth ariyo gi mag siasa mondo mi oduok chien. Mano biro bang' lendo mano tim kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar Azimio Raila Odinga ni mondo mi ng'anyo ochung'. Ng'anyo mano osekwako pacho ka kuom thuolo mag jumbe ariyo mano timore kanyo thuolo mokalo, kendo nyaka sani wang'e maber gigo madhi nyime ni mar iwacho ni giweyo chung' margi motegno mane giwacho ni oyo magi gik modwaro. Koro giwinjore kata kamano giwacho kanyo kiny makawuono ni nitiere progress kata gisego okenge moko kotenore kod twak mabende onego bed ni chako kinde mora mora mapacho kae. Ma en twak machiegni kod Nyakwa Ramogi jwang kendo koro sani bende en mana mor marwani mar wada winjo ni gichomo kanye.
to kama gichomo en ber mane ma jopiny dhi yudo. Ang'e mabende an gi welo ka bende to gima watwak odiochieng' ma kawuono mano bero ohala mopogore opogore kata keto lwasi makare mar ohala. Ang' ayudo bende thuolo mar winjo bende pach weno mantie e studio kawuono iwacho ni magi matters mag national interest. Iwacho ni gigi duto ka utime kata jogo maloso mwandu unya bedo kata ka urango gi kendo uyudo machiegni. Nyiso iwacho ni kanya bedo ni ntiere iro moro marachar maponono neno ni twak nyalo bedo kendo kwe nyalo duoko ka ng'anyo onge. Inyalo wacho ang'o kotenore kod weche minjo kanyo ka Pio Wandayi, Stewart Matsayo kod Kimani Chungwa kod Aaron Cheriot bende koro osewacho. Amor kaneno ka leaders from both sides oromo kendo giwuoyo, mano is a very good sign mar peace. Ing'eni any investor dwaro an environment ma okwe, to kaneno ka giwuoyo gi chuny mar kelo ji te kanyakla kamoro achiel, to moro wawambe to dwaher mana kwayogi ni ka giwuok e press conference kik gichak wuoyo kendo e yore mopogre e platform moko, nikech mano create an atmosphere mar fear. Jopiny be dwaher mar nyiso jopiny ni waketuru kwe, weche siasa ginyalo loso kisiasa. Wan kaka jopiny waketuru kira kwe mondo wang'i kaka wanyalo nyiewo mogo mondo wapidh nyithindwa. Mano is the most important thing to do for now, but kama gichako ni anamor kendo aneno ka wadhi bedo gi kwe mbele ka. Erokamano ahinya. County studio ma Kisumu bende wan gi wendo kata Felix Minda, inyalo mana konowa ni to bende kiwinjo twak makama, twak bende koro chal ka gima dhi bedo kata ka dhi nyime. Ka dhi e studio ma Kisumu kaeto bang'e ang' waduogo ir Jo Juma okono kacha ni wendo mare pontiere kacha. Felix, kiwinjo twak modhi nyime kar kanyo, inyalo wacho ang'o? County ma Kisumu en achiel kuom counties mane oyudo chochni e kindegi mane ntiere ng'anyo mano bag kod kweth siasa mar Azimio la Umoja. Felix. Kaluwore gi twak mar Azimio, nikech wan bende kweno e gima walando. Shida ma wan go ahinya e Kenya ka ma ka ok wawuondore en ni gima miyo wabedo gi bad governance kata miyo waketho giwa mwaseloso en ni jotendwa madongo kwaseyiero ma national. Nitie three things ma kia ni wanyalo weyo mondo mi wabed oganda kata piny man gi stability ma ohala inyalo tim gi kwe. Jotendwa nigi gimoro miluongo ni mediocrity. Mediocrity ni akia ni wanyalo weye nade, nikech iwacho ma to kinyi iwacho machielo, kae tiwacho gimoro mondo mor ng'ama chielo, to honesty to thin kabisa. The other thing en gimiluongo ni hero worshipping. Ma create bad governance. Hero worshipping ok en gima ber moloyo to ne jotelo moyier. Ka ng'ato timo the right thing, well and good. Ka ng'ato timo a wrong thing to en side ni, mano bende nyaki condemn at the same time. The last one is what we call psychophancy. Ka wanyalo weyo weche adek gi, to Kenya ok en piny marach ahinya. Aneno ka wan gi kwe kendo kweno seche moko kostwa kaka oganda ma iyudo ka gik moko timre maber to pod wayie mana kwe. Omiyo weche moko ma ketho governance mar piny dwaro ni kapo ni wang'egi to wawegi. Erokamano jatelo, mano e gima nyalo wacho wach romo mar jogo. Erokamano ahinya, ilere yo makare ahinya kendo koro kata ka wadhi nyime kod twak wadhi ng'e maber ni wachomo kanyo. Ok adawuok e studio ma Kisumu mondi pod aniri Felix Minda, lernwa ane okinyi ma kawuono ntiere jo ohala mopogore opogore. Wene waloso mana e joma kelo mwandu, joma keto kembe madongo dongo. Penjo ni bende aka kelo ni mondo mi ang' ilernwa bende ni to inene e yo machalo nade, ni mar
magi gin jogo ma osebedo kacha ka gin jogo maketo mwandu kendo mwandu magiketo gin mago ma konyo oganda e weche ma opogore opogore. Koro kawan gi Tobias Karkae, ang' wabiri Felix Minda mondo mi ikonwa ni nyaka sani johanda Swekra gin joket mwandu bende counties mopogore opogore bende giseyudo ting' makare mana ne studio ma Kisumu mondo mi atudra kod Felix Minda okonwa johanda Swekra bende osemigi lwasi makare mar timo tich mondo mi county oyud mwandu gin bende giyud mwandu gidhi nyime kaka oganda mamoko. Lwasi moselose counties mopogore opogore miwa kuom ranyisi e county ma Kisumu mago hawkers bende gin kod yo makare. Erokamano johanda Swekra gi e county ma Kisumu we achaka negi Kisumu City. Kisumu City wasebedo gi problem maduong' kabisa gi johanda Swekra kaluwore gi disorganization and reorganization mar city ose displace johanda Swekra mang'eny kabisa. Koro miyo elwasi maber to pod ok obetie e higni moko 3 kata 4 mokadhogo. Kawa e Kisumu City ka koro adhi e centers, business centers ma oko mar Kisumu City chakre Kombewa, Holo, Sondu, Katito, Awasi, Ahero, Muhoroni, Koru. Adwa nyisi ni nyaka nyocha wabed gi county government. Johanda Swekra osebedo gi problem maduong' kabisa. To problem ma gisebedo go maduong' no en problem ma environmental gi dho Kizungu. Yani king'iyo kama ng'ato loke ohala kaeto wang'i juoge to kine maber nikech chal gima iluongo ni the staff mag county government moko nitie ma samo ndike to ndike kaka jaywecho kata jachok taka to teka no osebedo confirmed to weyo tije no imiye otiko gi gik moko odoke revenue. Koro miyo joma choko taka e Kisumu County moloyo to e town ma oko mar city ok ber. Mano nyaka wawacha moriere nikech mano is part of conducive environment of doing business. Koro ne wakwaya ni Kisumu County obed a very serious government. Number 2, Kisumu County onego bedni kata kapo nono ni ondiko ng'ato to description mar job mondike no emotim nyaka dakika mogik. Ok ni indikie ma kae tiduokie pesa, indikie ma tiduokie revenue. It has been a problem. Katieko e wach mar johanda Swekra en ni adier wach corona cha nyocho dwa sando gi matin to aneno ka gi pick up nikech nyaka titim gimoro eka wang' yud kaka ikonyori wuon as a person then gi family bende mirito. Gima koro wadwa ni watim en ni wadwa ni watudre gi other organizations including county government mondo wawach language achiel mar kaka wanyalo fund kata finance johanda Swekra. Their capital base ok duong' ahinya ma samoro yudo ka jomoko ni mana gi 2,000, jomoko ni gi 5,000, joma nigi mang'eny ahinya ni gi 50,000. Mago e level mar johanda Swekra. To en mano capital moro ma king'iye mos to kapo ni wach moro timore ne ka tuo kata ka school fees moro to tieko capital ne no te makako tim onge. To gin jowa mabe chulo suru kendo gin jowa mwadak godo ma bende is also contributing to our local economy. Koro miyo ma en wach maduong' kabisa ma wadwaro ni chakre sani kadhi mbele. Wabiro bedo gi forum mopogore opogore gi stakeholders mopogore opogore mondo wang'i anena ni to johanda Swekra gi ere kaka wanyalo keto gi gibed resilient ohandgi no gitim maonge chochni. Ka nitie problem kamoro tiwache chon tineno kaka wasettle wachno. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Penjo no bende an kod Tobias Salando nyalo mana miyo wa thuolo machielo mondo mi kata ka wapenji penjo ni ma en ohala moro manyalo bedo ni oganda kawega mana maweth
pek ma intiere godo kendo wang'eyo gino ma samoro kelo e uchumi mapacho kata ka gin bende ng'ado gi osuru kata tax mago mantie county karkacha onego mie pim kata ting maromo nade mano wand aswekra to nyaka sani bende gisedo lwasi moro makare karango gi sia nyaka malo Migori. Apa ni jo ohala mora moro nego mi respect gi lure gi ohala motimo ok ni jok ma o invest e factory eming'iyo to jo handsekra gi ok wang'i onego wang'i gi nikech tich magitiyo mar uso gik mo walose factory en tich ma muhimu sana to koro onego be ni omigi opportunities nikech gimbe gichulo taxes jogi onge gimoro ma imiyo gi for free gichulo taxes gima onego tim maber en provide waluongo ni zoning proper zoning omigi kama onego gitim ohandgi kama ler kama nitie cho mondo wa create dignity ohala magitimo sani in many counties I think jogi gibedo ga treated as jok moko bedo organized but ntie jok ma seromogo ma are the leaders mar groups gi yudo ni gin organized maber koro nego amigi thuolo mon gimbe gius gigi in a well respectable platforms in a zoned area in case they are paying taxes just like any other person. Gin gi challenges gi and challenges magin go and I know ntie entities ma nyalo support gi in terms of financing miyo gi pesa ma ginyogo gik moko from factories to ay gibiro gi uso ne ogandawa. Koro they form part of what I call a sales chain from manufacturing to the consumer. Daer ni mondo wa treat gi mana just like any other business mondo wamigi thuolo mondo gimbe gius gima giuso but e yo maler ka ni yo makare monego bene timo gi ne wa nuko chenro bende mano wabiro godo achiel kachiel ko wuok e studio marwa e county mano ma Migori mano kan waloso kod jafo marwa Jo Juma kendo nyaka sani ikono kanyo no sigo kodhi luwo chenro mamoko mag weche manyien kana nyaka sani gimo nya bedo kanyo ni wagolo Tobias kuom gino mane Jo Juma ni kata kod jalo nyemechego mag ohala mabene ni loso karkacha gino manitiere ka orango tudruok mag piny Kenya kod piny ma Tanzania ne achiel kuom rais man sechuo karkacha nitiere chenro mag apaya matudo bombe mopogore opogore leo kata koso chopo kare gedo mag apaya makamagi nyalo thiro weche gi yo machalo nikech koro anno kacha ni ka apaya olosi yo makare itero gi kuma opogore iwacho ni kama apaya achiel romo gi moro iwacho ni gima timore kanyo en ohala ang'e kata jogo mantiere sikul sani bende iwacho ni kama ntiere T junction kata kama ntiere junction machalo nade kanyo nyaka ohala bedi ni mar kanyo mayudo jok mawuok e tong' machielo koni gi kuma chielo giromo to ohala itimo ber bedo gi apaya makare e counties wa mag tudruok katero mwandu kachiel koda ka wuoth ma opogore nyalo kelo nwa ber machalo nade kendo yot e timo ohala nyaka wang'e ni counties wa attract be joma welo ma oko to kibet gi apaya malong'o be ji bomiyowa respect biko ni jogi obedo organize maber kaka gitimo ohala to kuonge mipango kaka apaya maber ma jotimo ohala ni ka jotimo ohala matindo be ni ka to waneno ni we will look disorganized. Our city will look very disorganized and okidwa a city that is disorganized. Aneno ka governor ma Kisumu temo Kisumu is rated as one of the cleanest cities in the world. I think it is top 17 in the world. To mano gimonego wa maintain, we don't lose it because kwatimo kamano to attract another forums, international forums manyalo biro watime Kisumu nkech gidwa lan gima county government ma Kisumu timo momiyo everything is in order. Jo timo ala matindo gi ang'eni gimanyo kama population tie mondo gius gima gidwa uso.
Mane kaka naturally someone will do, but ka county government or provide their own platform, jok madwa nyiepo be bo dhi mana kuma oket gi use gigi. Mipango no ber. Wadwaro mipango no. Chenro machalo kamagi ng'eni mano bende ang' terowa e kaunti ma Kisumu no miwa yuda mathoth kantiere kar kanyo ka wadhira wendo machalo Felix Minda e studio ma Kisumu nitiere chenro mopogore opogore ang' mede mano gi paro mantiere godo e gedo makare mag apaya e chenro mag bero chenro mag ohala bende e counties to kata kimedo gi mano lerno anene nyaka sani ka watemo mana rango ere kaka jogo man gi kembe gi giwegi kata jogo matimo ohala gi giwegi kata jogo mlongo kacha ni private sector ere kaka ginyalo tiyo kanyachiel kod kembe mag sirkal mondo mi gikel lokruok mano e yor dongruok mag counties wa makaluo ne iloso e yo makare ahinya mano e wechego mag tudruok mago ka warango kanyo chenro mago matimore e counties to kata kirango sector no mar pur iwacho kanyo ni kambi machielo mar ng'ato wuon kobiro kata ni koro dak nyiewo kambi no mar sirkal osebedo kata kakao paro ni nyalo bedo ni oganda nyalo bedo ni rwake koso nya bedo kata no kela chied nade e sector mar ohala kata ko warango chenro mag ohala e counties private sector onyalo konyo chiero ohala koso waweya ne sirkal. Erokamano. Aparo ni ipenja wach mar privatization. Kamano. Now, adwa wache kama. Privatization, we wach sugar sector. Niye mose chende sana. Ka itabro donje mamoko. Privatization osebedo ka iwache toling to joma stakeholders mag sector mar niang medo mana hinyore. Gima wacho en ni privatization to koro chopo kama kaber to nego time. Nikech government osetemo ka pump pesa mang'eny kabisa parastatals moluoro wa kaigi. To chal gima management ok ber. Wawinjo mixed statements from both the management and the leadership ni samori kelo pesa ne kambi mondo tim godo modernization kata maintenance kata pur niang to iyudo ka pesa gi thoth gi dok kuma gi ae matin kabisa ema dong itimo godo gik moko achiel ariyo adek then ok timre be maber. Adier sirikal osetemo bende mondo oket pesa e kambe mag niangi to ok osedhi maber kaluwore gi weche mang'eny mamoko ok wanyal wacho. Privatization is now inevitable. Dwaro ni koro watime. To kwa time to nitie an gi paro adek. Paro mokwongo en ni watime in such a way ma all stakeholders nyalo bedo mamor. Tiende ni the staff mag kambe madwa bedo privatized, the farmers, the county government, and the national government, so to speak, plus ngamadwa invest pesa e kambego. Inyalo megi percentage mopogore opogore mondo mi koro kambi bed rand to bed rand gi ng'ata achiel. Mano is one area. The other area en ni government emodong gi percent, then a larger percent omi investor. Ka etiketo ne conditions and terms ma agreeable to all stakeholders. The final one, ni kamago tamorete, and this is now my personal, okadwa ni monda ket ni en mar organization my. Come on. Muoroni Sugar and Sony Sugar was under Meta Group. To noti mama ber kabisa. During then,
Chemelil Sugar and Mumias Sugar was under Bukatet International. During then, it was doing well. Onge ngamane yuak. Kore mawacho ni kadipo nono ni suggestions ariyo go tamore. To Bukatet pod nitie, to Meta Group be pod nitie. Sirikalo manjogo mondo duoknegi kambegi, mondo giran kambegi, mondo mijo the stakeholders, the farmers and the transporters, oyud their right. Mano my personal suggestion. Because I'm sure ni the Meta Group pod nigi interest e sugar sector muro, I mean Kenya ka. Mao kang'eyo ahinya en the Bukatet International. But those two companies notimo maber kabisa e ndalogi mane pod gin gi opportunity mane giran kambego. Aparo na gigi gi kanyo ko. Kora kangi make gi kanyo mana wach mari mugi koro ka batie ko dakika 4 kene modon ka to batie ko ada tie ke studio koni ma Nairobi to sani koro wach mari mugi ote mari ne jo ohala gi jogo masiro jo ohala e counties mopogore opogore magwa makaluo mondo migi yude yuto kaluore kod ohala magitimo. Ote mari mugi nyalo bedo mane boda ikachiel. Okay. Erokamano. Ote na mogik en ni akwayo jo ohala duto moloyo to members mag Chamber of Commerce ni wabedu bede ohala kendo watimo ohala wa motegno moloyo to joma nie informal otem matek odonje formal nikech formal kanyo nigi securities mabeyo kendo inyalo yudo loan mabet motegno. Mar ariyo adwa kwayo jo member gine jo ohala duto moloyo to manie Kisumu County gi join chamber. Nitie gik mang'eny ma wanyalo timo gi both advice to kata mana facilitation mag weche mag business machalo loan moko wanyalo wuoyo gi partners to kelo negi loan moko matindo tindo michulo piyo kata ma gikawo to gichulo bang' seche ndalo moko dweche moko. And again gima kwayo koro county government ni giket ohala obed gimoro ma kitimo tok ni ji yware. Aneno ka samoro cost of doing business gi county government ma Kisumu bedo a bit expensive. To nikech kata mana ka ng'ato dwa timo approval moro mar gima odwa gero, tiyudo ka bureaucracy kende nyalo kawo almost a quarter of pesa manodwa tere project. And that is too expensive. Akwayo county government ni being near a local government understand jo hala kata investors manie county ne mondo timnegi gik monyalo timonegi mondo mi ohala omedre. Wasetimo benchmarking, asetimo benchmarking gi organizations moko e counties maromo chiegni 6. Kambe ginene counties gi opogore e yore mang'eny kabisa. Nitie joma devolution, nitie counties moko ma devolution okonyo kabisa. To marwa ni dwaro ni mondo wabed careful nikech ka ok watang' to 20 years nyalo rumo ka gima wakwano notimore maber onge. Tageno ni during the present governor obro temo monyalo. But counties mokoto are ahead of Kisumu County in terms of investment, in terms of conducive environment for doing business, and many other things. Finally, ki na nkechi me dakika matin. Gima affect wa Kenya karka in terms of governance. En nisani ochopo time manyaka wa call a spade. Our constitution is very expensive to implement. Ma otieko pesa duto te monego tim godo development mamoko. O create gimoro miluongo ni wage bill maduong' kabisa. Mamano to nyaka wayie. Koro dwaro ni wachek anena kaka wa review our constitution from clause 1 to the last clause. Or piecemeal. That is one. 2, fighting corruption in Kenya is becoming too expensive unnecessarily.
nikech wan gi organs kata agencies mang'eny ma fight corruption tiyudo ka there's no big difference to so to speak. Koro Mabe is also an area ma by the time ma wadhi review the constitution dwani wacheck ane yo mwadwa fight godo corruption. Corruption is really killing our own destiny. Ero kamano ahinya Felix Minda. Finally, wacho ni kinde koro karuma ahinya bende koro nikech koro saberach sa oseromo dakika 15 gimoro nitie kama iluongo ni due diligence. I mean due process of law. Mana ka watieko. Due process of law ni be is also an issue. And to due makoro iyudo ka okay, thank you very much. Agoniro kamana ahinya kamachielo bende wantiere kae kod jal mochune weche go mag loso mwandu. Inyalo mana kono wakoro wach mari kata paro mari ma ogi koro kinyi makawuono ka wantiere kar kae nyalo bedo mane iwacho ni e thuolo mag loso wala gi chenro mag mwandu mopogore opogore e counties wa wach mari mogik nyalo bedo mane kuom johala bende. Anda kwa jothurwa ni wa consider investing in factories kaka ngama osetiyo gi kembe mang'eny ma produce locally dakwa jothurwa mantie counties ma Nyanza ni let us invest in factories. Kin gi pesa moro ne kaka diang watudre gi county governments gi KM mondo wa create more factories in each and every county ma wanago Nyanza ka. King'eyo worldwide economies mang'eny mosebedo kadhi mbele mang'eny ka grow kaka China, US and even in Africa, South Africa gisebedo ka gidhi maber nkech giketo kembe mag factories ma employ jogi. There's opportunity ma wan go Nyanza ka. Let us use that opportunity. Waket kembe mang'eny mag loso gik mopogre opogre. Wandik owete wa gi nyimine wa e kembe gi. To jo county government da kwau ni wang'ini wa PM, each county PM gi another county. Counties in Nyanza PM gi county in northeastern. Gibotemo kaka gi attract kata kembe mantie counties in Nyanza mondo dhi e county moro. Wambe wang'i kaka diang wa retain these counties. Kama en ease of doing business emonego beni wang'i kaka diang wakony kembe ma sani ntie e counties wa mondo gi remain in county to gi team expansion. Otherwise agon wero kamano tawacho ni opportunities mang'eny ntie Nyanza watem kaka wandik jowa. Ero kamana inyo ko thuolo bende matwa kodwa ukinyi makone Ramogi TV e cheno mar mbako romo mano Tobias Alando mano mochung'ne mano jata tije mano ka KAM mabende wabedo kata ka watwak go kendo ka wapendo rango chal mar ohala e counties wa makaluo duto. Kamachielo bende ne wan kata kod Felix Minda mano maja Kenya National Chamber of Commerce mano director kanyo e county ma Kisumu. Nyakoro mo jogi no mondo mi olore kacha ote mawuoro okinyi makaono wayudo gi kawo kwa somo gi kawuono wabere neno gi piny kanyo bende ka wayudo gi thuolo machielo obiro bedo gi twak makama. Agoniro kama ninja neno mar Ramogi TV e cheno mar mbako romo kobedo kodwaro okinyi cheno mar piny kasani en mor maro ani maro wayudo thuolo mar duoko penjo ma ipenjo kaachiel koda ka gigo duto ma e kwayo Ramogi TV e chenro makawuono nen moro mar bedo kodi elo joweto tumo keto cheno biro makare mano motingo director mano Bob kano ken kata kod Morin warango kama chelo kacha Liz ets kod Liz bede graphics kachelo kodaka Happy Maina Ernest kachelo kodaka Stella eru kama na nyoko keto thuolo no biro nu eyo makare digital kata bende wantiere gibeti wagonu ero kama na inya elo nya wadwa Sharon ngao eru kama na inya nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar ma okeu nyaka chango walore gi kanyo sai mondo medriti kine Ramogi TV kinde duto oriti masani.